Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nondo mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Orenya kwa Ramogi Jong kamora mora maintiere kauno mainchieng tich ariyo tarik 4 dwe mar auchiel higa mar 2024 kamora mora maintiere okinyi makawuono ichiu nade to chal mar kod lwasi kama intiere chalo nade bore Nairobi kae wachiu makare kendo machiegni e chenro mar piny bed kude nyaka giko nyinga Joyce Oduor Nyakwar Mgajong manaka pile piny ka ruto rugi mage kani gweng maintiere ichieo e yumanada nachiu makare hasai koraka mano mar kelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo kanyakla kod jowetega ibedo kudo nyaka giko mar chenro makamanyinga Sharon Ngao Nyakwar Mgajong kama ichieo makare amoso jogo mawuok ma Misambi jogo mawuok Kadongo jogo mawuok Kadel jogo mawuok Nyangweso jogo mantiere alwora mara Balamatede County ma Homa Bay ageno chieo makare kod counties mamoko duto ma kaluo oyarore machiegni chenro makon mar piny kama eko ni chenro mayelacha nyaka mano mar mbako romo bed kodwa kanyaka giko nyinga Cleophas Watch jagi sumo kanyakwar mokeu nyaka sango machiegni Cleophas ichieo nade achoma to jo Simbi nyaima dakimos amoso jo Simbi ben mana limbo dana wana pichi ntoro ni Cleophas eh noka kuona odhi turwa kana neno na pichi mone giore omni kata bando bando to kona gweng mana tiyo kona ni bando check in 2 weeks Juba ariyo mabiro dhi bedo moikre maana ntiere gwenge maka Simba ngene ka Simba kor ginga Steve Simple Boy mano oyugi mano koyugi kano ne wantiere kano otieko maber kalo ka Simba kalo yo Nyangweso aneno Balamatedo acha na mor mane ango na chopo kanyo machiegni kendo iluonge ne Bala Hot Springs yes en moro mabe county maber matine ni ibedo local tourist en gino makare ahinya kichako gi limbe pacho ka ilimo counties mopogore kapok ichoro tiendi dhi e pinje mamoko Jason editeme adhi temo mo sigana awinjo ni sigend ng'eny mag Simbi nyaima mano awinjo weekend awinjo no pogore gi marose pa mano Joshua Kwanya no winjo awinjo ka janga noro nigi narrative ne wacho ne oral narrative kata fasi olokore with time wano kanyo ka kidi menyen bere no biro explain mage kaka ge ude kare kata kamano nen moro mar bedo kacha pi man kacha kikawi kete witi rudho kama wijo ka buoye wuok ewi nen moro kabisa kare wantiere kar kacha no amor sechete no amor wana wakwala jok moko bene kanyo ndara apeni becho moneno maloka apa mawuok oyugis kano jokindu to koro kiwuok kanyo ndara materi Simbi nyaima kaya pokolose maber to bingeno nego beni lose kalore nwange ni Lake Simbi nyaima onyalo wacho ne tourist attraction site kalore ni nitiere jolimbe mopogore madhi kuro to koyud ka ndara rach ahinya nyaka koth ochwe to nyalo bedo gino marach ahinya mar kichopo ka to sani bende ber no ochiele yo makara kaka flamingo pod nitiere kuro no siemno gin mabor nikech gin kana wan kod no kanya neno yo get kucho to koro ni kono ni mane pika make gin gibiro to gilal gibiro to gidhi en sigana maber okona nyaka siganda Suna Migori agene mathoth abogora awuok otange mbaka mang'eny wabora ngo achiel ka achiel machiegni kendo South Nyanza to kata kamano alam marone achiel koth kik chwe ka wantiere piny kama ne wantiere konyake koth do chwe le wakwamo yo mokwongo machomo bala matedo kanyo ko kiluwo gi malo mawuok yo Nyangweso ile winyo ka sani koralo wach Nyangweso with lots of confidence nikech achopo ang'e kama entiere kata kamano en mor mara mar chope county no juduru mos makende kuom jogo duto bende maneno ga chenro mar piny an kaka ni kona kanyo kona ni Karim manamta kare jo
thoth jogi gin kama na luoro maka simba kosa kar mane kama ne giti chiengno kata kamano en mor mara mar chopo kendo wantiere karka chenro maka wono yelach achako kod weche manyien aya bang' weche manyien tabo bedo kakelo nonro mar gazet nyakora Ramogi Ajuang gazet okinyi maka wuono Daily Nation anno komeny weche mag somo kaluore koda pek ma jopuonjre manitiere mbalariany biro bedo kayudo kaluore koda medruok e kwan omenda monego bedne gichulo kaka school fees ka bende nyaka sani omenda no mar HELB bende iwacho kanyo ne tin ahinya ma seche moko ok nyal konyo jopuonjre te ma seche moko oro kwayo margi mar mondo mi oyud omenda makama bende neno weche mopogore opogore The Standard to miyo pek weche mag usuru ka bende iwacho ka inyiso sirikal ni kik tug punda kod mago usuru ma ijuogo kowuok kuom jopiny mago duto abro bedo ka nono e nonro mar gazet bang' mano to Sharon bro bedo ka donjo kod twak mokwongo nyakora Ramogi Ajuang okinyi maka wuono mana ka pile chinti chari wajang'yo chal mano mar piny Kenya wang'e weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho ka duto te nyakora Ramogi Ajuang adhi bedo gi jonon siasa chakro sa achiel nyaka rom kanyo sa 2 mar okinyi bang'e wadhi bedo kod chenro mar orako motelo ne chenro mar mbako romo ma bende dhi bag kanyo kod Cleophas kanyakla kod nyawadwa Joyce Duor Cleophas anga chako kod chal mar fwambo nyakora Ramogi Ajuang bang' mano to Cleophas bo bedo kod twak e chenro mar mbako romo kama dhi bedo gi jolony ka warango weche ma bende omi pek e gazet mar The Standard ka gin weche gi mag osuru mantie ka kod pok mag mwandu madhi e counties mopogore opogore winjo kacha omenda mano chwal ne counties odhi bedo ka kod jolony iwacho kanyo ni pok ochwal gi mano ne dwaro ni budget manyien omigi omenda machopo kacha mano bilion 400 mondo mi ochwal chenro mopogore opogore e counties kacha koro mane madhi bedo kae ka warango kaachiel koda ka weche gi mag osuru bende iwacho ni ka nitiere paro mathoth ma pod ntiere kiny en chieng' tich adek kambi mar All Media Services ka e station mago mag TV adek man ka kod Nyakalondo dhi bedo kod twak mano mar big conversation to mano bende ka nitiere kanyo kata kuku mar wach wadhi bedo kanyo ka walose weche mag finance bill ka en paro ma jopiny bende wako tindike ka wadhi bedo ka walok wiye e yo machal nade koro kano kama yudo thuolo mar rango chenro mopogore opogore ta ahinya mago mag oganda jo Kenya kotenore kod osuru kod pok mag mwandu madhi e counties nitimo gi e kidienje machal nade to pach japiny en mane ma e kidienje bende nyakora Ramogi Ajuang moyaw ni thuolo mar mondo mi tudi kod kokalo kuom jofwambo magwa mantiere e ground county ma Kisumu, Homa Bay, Migori kanyo ino kama gintiere nyaka county ma Mombasa Nairobi ka bende wachok pachu achiel kachiel kotenore kod twak makama madhi chakre sa 3 dakika 15 nyaka rom sa 4 dakika 5 ka watieko to koro wawe mana gi pado manyien to nyaka sani chako tuti kodo nyaka giko SMS line yawe na riade auchiel no ka tuti kodo e Facebook mar Ramogi TV ero ka Ramogi TV Kenya e YouTube kachel koda Ramogi TV KE e mbui no mano mar X ka tuti kodo mbui ga duto te yuda Cleophas nyakora Ramogi Ajuang an bidi tudri kod e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Duor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceDuor_. nyakora Ramogi Ajuang page mara mbui mar Facebook kanyakla kod X atiyo gi nying mar Sharon Ng'aw bed kuro nyaka gik ma kich ma endro piny Kongo mangeta mbeche tunakataa kuingia kwa mogokaa hapa pwani. Wewe huna mtoto atakwenda kukaa kwa kigango ale mogokaa. Tukwambia ile madhara yanapata watoto wetu. We identified 3 graves, and in these 3 graves we were able to exhume about 7 bodies. Sapa kiko na simu ni oyudore ka en wito kadiponi sa chichege moromo ka Nyasaye nondiko aonge wach. nyakora Ramogi Ajuang machiegni hata weche manyien okinyi makaono nyinga Cleophas Oluoch jaki sumo kanya kwar mokeo nyaka sango ka wachako kanyo matimore counties makadhoth na Mchumbi karingre mamoko 7 gol e liete manie bungu ma Shakahola e county ma Kilifi odiochieng' manyoro apisa mago kwach kich odiochieng' manyoro ne ochako kendo chenro mag manyo ringrego kendo mane gichwe gi yudo ringre e liete 3 nyaka sani ringre maromo 436 osegol e bunguno nyaka ne menyo chakre e kin ringre ma oseyudi duto ma antie gwenge ma Shakahola
184 gin mag nyithindo ka 245 gin mag jok madongo. Bura mayango adieri ewi kaka kata ewi nek ma Shakahola to pod dhi nyime ka achije 94 kamoting'o jadolo mar Good News International Paul Mackenzie pod nie lwet obila. We identified 3 graves, and in these 3 graves we were able to exhume about 7 bodies. One of the graves actually had 4 bodies, while the other 2 had one each, which make them a total of 7 bodies which we've exhumed today. Is an exercise which will go on, and as per what I know, we have about 50 graves which were identified, which we are going to work on until we finish up. One thing that we are also urging members of the public is, if you know that you suspect that there's a missing person at Shakahola who you've never seen, we urge you to have your DNA taken, so that now we can be able to match, because one of the things that we'll be having as a challenge is people not coming up to get their DNA, so that now we can cross-check with the bodies which we have at the mortuary. Haya, kama chelo nyakura mwijong governors mawuok e counties makadhowath na mchumbi odagi ni ok ginyal yuoro e romo gi jatend migawo mar pur Mithika Linturi ewi wach ohala mar muguka. Governors go omako chung ni ginyalo mana yie romo gi jatend piny William Ruto. Governors go kamoting'o governor ma Mombasa, Kwale, Kilifi kod mano ma Taita Taveta ochwalo ote ne ute fwambo mar kwedo luonga ma kamano. Mae timore kariwruok mago mag jod bura mawuok kadhowath na mchumbi midendo ni Coast Parliamentary Group koni gichano chwalo twak e od bura mar chuogo chik mabiro miyo mogoka iyango kaka achiel kuom yedhe mamero ji e pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kata bang' doho ma Embu golo chik mondo mi counties ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta kiketie tim chik mar kwedo hand mogoka ka achiel kod tiyo kode, riwruog jod bura man kadhowath na mchumbi oramo ni gin yie mondo mi ohala no dhi nyime. Kotelnegi kod jakom gi Danson Mwashako, jod bura go ne oramo ni koro gidwa chwalo twak e od bura mar yango mogoka kaka yath mamero ji mondo mi okume e pacho ka. Sisi wabunge wa Pwani tunakataa kuingia kwa mogoka hapa Pwani, na tunasema kwamba kutoka leo na kwenda mbele tunaungana na magavana wetu kwamba hatutaki mogoka hapa Pwani. Right now where it is, hata sisi hatutaki kuitwa, tuende bunge. Na mimi nimesema napeleka mswada bunge, na huko bunge tutapambana hapo. Tuone kama Wakenya watakubali wauziwe sumu. Rais amesema amefuata sheria, lakini sio sheria zote ambazo ni sawa. Hizi ndio zile sheria lazima zibadilishwe. They are illegal laws. Kama kumepatikana utafiti mpya, research mpya ambayo imesema kwamba iko na athari mbaya, hata kama ni sheria, rais sasa achukue hatua ya kuigeuza. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom singo keto thenge omwom mageto bero pur mar mogoka kod mira magidwani okum e pacho ka. Sisi tunauza madafu, tunauza nazi kule kwao, tunauza maembe, tunapelekea sumu pale popote. Kwa hivyo rais, korosho, ino mimea yetu haina sumu. Bwana wao wanatulazimisha tena kulazimishwa majani ya sumu mogoka. Hata mimi ningeomba mheshimiwa rais kwamba aseme sasa, wataalamu kaeni chini muniambia hasa huu mmea, je, unaleta hasara ama unaleta faida kwa jamii? Linturi mwenyewe ni mtu anatoka katika maeneo ya mogoka, na ako na maslahi na ako na pia na changamoto zake mwenyewe. Kwa hivyo anaweza kulitumia hili jambo kisiasa kuonekana kwamba amepigania hili jambo. Kwa hivyo he's an interested party, he might be the Minister for Agriculture, but he's not the right arbiter. Labda aweke mtu kama Head of Public Service. Jatend kweth manok e od bura opio wandaye ne okonegi kore mar twak wi wach no kochwale e od bura kolero ni kaka tend Azimio gisiro jotelo man kadhowath na mchumbi ewi kum makamano. Wasiro wach mar loko chike ma ikelo kod jaod bura ma Kilifi North Owen Baya ni mondo wach mar
Muguka kod Umira mondo ng'i malum. To e kaunti malibamba Makwale, jodong kaya koni medo ushuru mar mogoka okoromo, omiyo gidwani kabeto kume chuth mana kaka kauntis ma Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta. Ni huu mugoka ndio leta vijana watumia vipanga. Mapanga yale. Ni mugoka. Wote mugoka, kwa sababu lazima wapate mugoka wale ili wafanye starehe zao ambazo zileweki. Msipozuia mugoka, vipanga vitazidi. Sisi kama wazee wa Makaya hatutaki mgoka. Hatoutaki mgoka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana. Mpaka watoto wa kike sasa wanakula mgoka. Naweza sema madhara yake ni kukosa usingizi, kukuweka wasiwasi mwingi. George Aoko, Ramogi TV. Kamachelo jaod bura mag Tundu South mano Gabriel Kagombe ibiro donjne kod nek mano mara ja boda kod mano ja boda more county ma Kiambu gwenge ma Thika. Nek manyocho timore tarik 17 dwe mokalo. Jaod bura nyocho maki kar dak ma Kileleshwa bure Nairobi kendo ochwale do ma Machakos odiochieng' manyoro kitude kod kethono. Jang'ad bura ma do ma Machakos Francis Olel ong'ado kanyo ni ibo geng'ne tesend obila mano ma Muthaiga kuom ndalo 4 kapod itimo nonro mar pimo kawiye bende timam kata kawiye ler. Okinde mag Kagombe to oseo okang' mano mar yalo burano e do ma Machakos ni mar ketho ma itude godo notimore Thika e kaunti ma Kiambu. Prior to outline being presented before this court, we have successfully obtained a pre-charge anticipatory bond. Therefore, the accused person is taken to Kiambu Level 5 Hospital on Wednesday, 5th of June. Now assessment done. The second issue is whether or not he should be released on the anticipatory bond terms issued in Kiambu HRCC miscellaneous application number 80424. So plea will be taken on Saturday. Kamachelo nyakoro mgejwang biro chuno weg nyamburko mondo mi ochul osuru mano kaparo mar chik mar omenda ma higa mar 2024-2025 mageto kanyo medo ponono ni onge lokruok moro amora ma ibiro timne paro mar chikno. Jakom komiti marango weche mag budget e od bura Kimani Kuria owacho ni golo oko osuru ewi nyamburko biro kelo rem mar siling bilion 58 mane riwruoge bura ochopo mbele komisino kakwedo meto mar osuruno kochuno ni to duoke piny koa atamalo 2.5 atamalo 1. En twak mo pachoka katwak makama jokanyo e sekta mopogore opogore kaka wuono jokanyo e sekta mar okumba, johala e sekta mar ndeke kod joket mondo nochope nyim komiti marango weche mag budget mathurka. Paro mar omenda ma higa mar 2024-2025 geto medo osuru manikin siling 5,000 gi siling 1,100 ne weg nyamburko mathurka. Paro gi jokanyo e sekta mar okumba kagiwacho ni obiro duoko piny kwan oganda ma kawo okumba ne nyamburko. Gigolo paro ni kata ka ochuno ni nyaka keto osuruno ojoduoke piny ka oya 2.5 nyaka 1. The Insurance Act makes it mandatory for everybody with a motor vehicle on the road to have an insurance cover. So what will happen is that the number of comprehensive covers are going to reduce significantly because people will no longer afford comprehensive covers. Move on to third-party insurance covers. To you and I who are going to be the insurer. It means that we are sitting on a risk in the event of an accident, God forbid. What means is that the insurance companies will only claim relating to third parties, not cover your own. So that means that you have to go back to your pocket and
or look for finances to make good been done on your vehicle. In case of injury. Biro midhiero ni jolo nyamburko matio e garage kalore gi dok chien e kwan nyamburko machiekno dikelo. I cannot afford a comprehensive cover, but I'm required to pay a tax of 50,000 Kenya shillings, notwithstanding the fact that I'm not able to cover my own vehicle. I would not call it a contradiction. I think it has to be a very big challenge, because that Kenyan who is not able to pay comprehensive cover for his 2 million, I think it's 2 million, for his 2 million cover, you are not able to pay a comprehensive cover, but then you are required to pay a 30,000. The easiest thing is to just cut the budget. Let's cut the budget. But when you're moving the finance bill, everyone wants to oppose it. Joket mwandu kod weg ndeke bende oseometo mar osuruno kagiwacho ni okang' kama biro kelo pek chenro mag ndeke kendo biro duoko chien kwan welo matimo limbe thurka. That point of consumption, then you can levy the VAT, because then there is value being created. But in terms of applying this to a very small group of airlines that have taken on a significant capital risk, it will actually diminish the attractiveness of the country. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi olero ni kata obedo ni gionge gi kwan jo od bura manyalo tamo chikno kadho tongang', ok gibisiro paro mar chikno mowacho ni biro medo pek ne oganda jo Kenya masani nengo ngima omero. Asewacho kendo wanuoyo ni wan ok wanyal siro chenro mora mar medo osuru. Seche moko bende waneno ni ginyalo kelo picha moro mar kethruok mondo gol pach jopiny kuom gigo ma gitimo maricho. Samoro gide kelo weche mag pogruok e kindgi mondo jo Kenya pachgi obed mana weche mag tungni manie yud mondo kik jo Kenya ng'i matut wach mar chike mag osuru mabiro hinyogi. Moko kuom riwruoge mag rowere ma Thurka koro sundo mondo komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda owit oko funde moko mag paro mar chiko omenda ma higani, mano ka giwacho ni biro hinyo jopiny. E bwo riwruok mong'ere kaka The Youth Cafe, riwruogego koro ywak ne ni mondo mi paro mar chiko omenda no ka opuodho to biro winjo matek ahinya. It was a hustler's moment. That's the question that we're asking mostly. Why would you tax us even after calling yourself a hustler? Now we're hustler mwenzetu. I think this was our government, so that's what we're concerned about. And I think also we are worried about the accountability. Tunataka tuangalie mkitoka hapa mnasema mnachanga pesa. You know, if there were incentives, if there was better infrastructure, if there was better health systems, if there was social welfare programs, you understand, we would understand that the subsidies are going to these programs. Koro kagi keto gik moko ebi mamalo kagi medo taxes. Mano ngiso ni wan okwa binyalo access nikech kata sani pod tek nikech jok mong'ol yudo tich mokwongo en gima tek. Dagombo ni sirikandwa mobedo led gi William Ruto otem matek mondo winj gima nowacho ne jopiny kane miye kura ni obiro konyo joma piny ka otero malo. Kik bedie ni no omin ama no owacho ni obiro mayo joma ni piny kotero joma malo. Kamachielo jopuonj mag junior school ne owinjore ochak donjo e tich mano odiochieng' manyoro bang' lipot mar Kupet yango ni giwinjore mar dok e tich. Kata kamano, moko kuom jopuonje counties ma pacho kae pod onyono piny ni gibiro dok mana e sikunde bang' yudo barupe kowuok kuom duol mandiko jopuonj TSC. Kaka Judith Omondi lero, counties mamoko kaka Kisumu kata kamano jopuonj ne odok e tich kendo osechako tiegruok mago ma obak kanyo kod duol mandiko jopuonj TSC. Gitwak mane ochiw ka hotelie kod riwruok mar jopuonj mar Kupet kachiel gi kweth moko mag jopuonj mag JSS kawuono ne owinjo bed ni jopuonj gi dokie klese kendo chako tiegruok retooling ma olos kod duol mandiko jopuonj e pacho kae TSC. Kata kamano, moko kuom jopuonj ne ok odonjo e skunde ka gikoni pok giwinjo twak maber koa kuom duol mandikogi kaka tabarupe magisebedo ka gidwaro bende pok giyudo. Bado tunaendelea na mgomo. Bado kwa hiyo document ambayo walisign, hiyo document it has not come out
telling us what is the intention of TSC. What is the plan of TSC? Wengine wametolewa kwa registers, wengine wametolewa kwa school list. So unapata kuwa hapo shuleni unakuwa victimized, hakuna mahali unaenda, tuko tu. We need to like as to why TSC, our employer, are not been part of this negotiation up to now. We have the chocolate letters. We need to know their stand. Have they been withdrawn as per corporate agreement with the part of the national leadership? E counties mamoko kaka Kisumu kata kamano, jopuonj ne oyie mar dok e skunde kata kamano kod siem achiel ni poni piny owacho komiyogi barupe tarik 1 dwe mar 7 kaka ne gisingo ginidogi e ndara. Jopuonje dhi e class but gi stress. Jopuonje uko kwe. Sirkal osenyisowa maber kendo warito ni Julai 1 bende kwa permanent pension kendo warito Julai 1. By 1st July, but for now, what they put for 4 weeks or it time. Bende jopuonj koni gi chopo mar yudo tiegruok ma obak kod TSC mamedo gi ng'eyo e puonjo jopuonjre mag JSS. Kata ka poni die ground sani tidhi do ka also pongi puonj modhier retooling of new teachers. What retooling nikech en wach mar acquiring new knowledge. In fact, we are encouraging government mondo those retooling things. E counties mamoko kaka Nairobi, jopuonj ma watuak go yoro ng'weyamo koni ok gichopo e skunde ka moko to ne ochopo. E kinde ma gidhi nyime kuom jopod kwayo duol mandiko jopuonj TSC mondo mi ochiw lipot ne jopuonj bende ma ongirore. Miech mar bajet od bura nyoro poni omenda ma gisewinjore chwalo ne TSC owinjo ndikeyo ma ongirore jopuonj go kaka dwarore. Tuliongea na president na on top tukaongeza bilioni nyingine 5 na hiyo pesa tunapea TSC na we want to reinvest that money on top of what came from the national treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms. Ng'anyo jopuonj gi biro e kinde ma piny Kenya kod midhiero mar dak somo machon mar 844 nyaka e CBC ma machilo mar grade mar 9 higa manyien. Joyce Mugi, Ramogi TV. Napora mkejua ng'anyo mar jochiw thieth e bwo riwruok mano mar Kenya Union of Clinical Officers. Pod dhi nyime pacho kae ka koro odonje ndalo 61 nyaka ne nyoro jagoro maduong' mar riwruogno George Gibore notelo ne jochiw thieth e kaunti ma Kericho. Kaunti no mondo chop singo manigi keto kodgi. Moko kuom singo and the county no okochopo kare kandi jochiw thieth 70 kachiel gi miyogi omenda ma siling 15,000 kuka moko kama kweli kitui Machakos bende jakom mar Kuko Peterson Washira ne otelo e ng'anyo ka gikoni ok gibi doke tich nyaka counties duto chop dwachgi. Tunataka kutekeleza matako yetu 10 yote ambayo tuliyoleta kwenye meza. Na tumesema hatubanduki mpaka hayo maneno yote yatekelezwe. Leo tumekuja hapa South Rift kwa sababu hapa pia kumekuwa na vitendo vile ambavyo vinaudhi kisheria. You can't have a person on contract from 2012 until date. You can't have a person on contract from 2018 up to date and the terms and conditions are not favorable. The economy is not favorable to anyone and we want to urge the county government of Kericho from the promises of the governor when he was seeking election. He promised that he's going to confirm our colleagues. Yes. So we want to push that. Yeah, he takes up his election pledge and ensure that our colleagues are put on permanent and pensionable terms. Ngora mojongi kanyo makelo e giko saa odo manda ikario kende ka to watieko weche manyien rumo ayanga to gazeti ngo beni chako ka kikelo kor nyawadwa Joyce Duor ma motingo jogo mosebedo kodwa kachiel kacharo na chaki Ruth Nyathio Chieng asedonjo kan Umoja Ramogi chopo no maler jaote Millicent ka wuok Mweru Panda Siaya County
An kod wero piny aneno wachiel kachiel ka John Dick wacho ka ni watching live from Nairobi. Evans Ario neno waka entiere Rodi Kopany wagonwero kamana ahinya kuom kete kar kane mar une momiyo wachio kendo wabiro ka mondo wago sigana gi achiel kachiel ka wantiere kodi kar kanya koromo gi jwang. Jomamoko bende maluwo chenro okinyi ma kawuono Nerea Rabel wacho ni ka antiere kae gwenge ma Homa Bay antiere kod achiel kachiel. Eva Oduor ni kod waka achiel kachiel wacho ni luwo chenro. Millicent Akech neno waka entiere Homa Bay. Samson Amwata Aseda wacho ni antiere dala Oyugi Spacho aluwo chenro achiel kachiel. Okelo Pauline wacho kanyo ni entiere gwenge ma Kasimba. Judith Katito Kitoto wacho ni entiere ka kendo oseyuoro e chenro mar rupiah achiel kachiel. Medo konwa ni iyuoro gi jok mage ka entiere kodwa ka achiel kachiel e chenro mar rupiah. Mabiro nonro mag gazet kod Joyce Oduor. An ata e chenro weche manyien sani nyinga Cleophas Oluoch. Jagisumo kanya kwar mokio nyaka sango warom sadek e chenro mar mbako romo. Orito masani. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Kara mama gi baba no dhi kure? To gibo duogo karang'o? Ne, se ritane. Anadwaro mama na nikech an ok anyal dak koonge. Wow! Kawuono nyaka wan wabed gi nyasi kae. Asebedo karito odiechiengni kuom higni 5 te. Halin! Yawane dhadni! Halin! Kikitem poga kamoro achiel gi Sarabjit. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari. Yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Chakre sa bich nyango mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14 nyaka 18. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure, the compost is the best. Bikodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich
Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi Ajwang' en dakika 34 tok saa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matai okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo marwa Betty Akinyi wadaka thuolo makende mar mondo mi watai nonro mar gazet Daily Nation kachiel kod The Standard. Achiew maber mana kiena munda mos ni Ramogi Ajwang' kamoro amora mauntie ageno ni uchiew maber machiegni uru e chenro mar nonro mar gazet kama wadhi lidho moko kuom weche ma oboke ma kawuono omiyo pek Joyce. Haya, mana kaka iseno Nyakwa Ramogi Ajwang' mano Betty Akinyi wadwa lidho kode gazet ariyo okinyi ma kawuono The Standard kaachiel kod Daily Nation. Aneno ka weche mag miyo pek bet opogore. The Standard kawuono mulo weche mag usuru, Daily Nation to weche mag miyo pek, aneno weche mag thieth kanyo, weche mag somo kaachiel kod mano masira mano timore odiochieng' manyoro mane nitiere mano gari mating'o gas mano muocho odiochieng' manyoro kar dak mano ma fedha mayudore kaunti ma Nairobi kae. Kata kamano beti adwa nochak kod gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono malo kanyo kwang'io weche momi pek beti gin weche mag thieth mano kaluwore kod joma mine ma wito ngimagi ahinya to e kinde mag dhi nyuol. Ka bende penjo kae ni ne ochuna ni nyaka ne githo kaluwore ni nyaka sani wacho ni kwan joma mine ma wito ngimagi e kinde mag tho iwacho kae ni joma mine madirom 362 wito ngimagi mano tok nyuol mano ji 100 konyuol to wayudo ka 362 wito ngimagi. Ano kamane gazet mano weche mantiere it gazet maiye mano Health Nation mantiere gazet okinyi makawuono mano bende Nyakwa Ramogi Ajwang' nyalo somo mar mondo mi wang'e ni tang'o matimore to ere kaka inyalo duok piny thoe mag joma mine manyuol matho bang' nyuolo nyithindo. Kata kamano wach madwa ni wachak godo beti en kotudore kod weche mag somo. Nyaka sani koro nyithindo manitiere e mbalariany biro bedo kakale achiedh nade mathoth ahinya. Ondike kae ni harsh reality of new university fee kalure ni omenda ma onego bed ni gichulo ni courses mopogore opogore sani ng'eny. Tiwacho ni omenda manitiere e aguch omenda mane hik omenda mar 2024 2025 moket mar HELB tin mok nyal romo jopuonjre duto masomo e mbalariany ma pacho kae. Beti. Apani mana kaka gazet ni omenyo Joyce en gima lit ahinya kakoro kaluwore kod sigana ma gazet ni ondiko en ni jopuonjre sani thoth jopuonjre madhi donjo e mbalariany mopogore opogore pacho kaendi dhi bedo kod pek ahinya kwa weche mag chulo omenda mano mag somo omenda mag chenro mag somo nyiso kaendi ni kata kiwe mano to puonjre mantie hikgi mokwongo magi jopuonjre mano donje e mbalariany mano higa mokalo kacho ni magi be gin jopuonjre makoro sani gin kod wanyawacho ni gin kod gope mathoth ahinya mapok ochuli magi mana omenda ma bende siro chenro magi mag somo. Koro mato Joyce ma en gima pod wadhi medo ng'eyo nikech ka waneno to inyiso sigana ni pod ondike it gazet mar 7 ko nyalo mana ng'iyo it gazet mar 7 mano mar gazet ni ma Daily Nation mar mondo mi wane ane matut mano kotudore koda wang'e ni jopuonjre mano donjo hikgi mokwongo first years mano donjo higa ni gine mane giyango tiyo kod new funding model mane sirikal okelo kata kamane iwacho ni kaluwore kod new funding model moko kuom gi nitiere kod fee balances mang'eny ahinya mapok gichulo. Joyce, wach ma chenro manyien mar omenda masiro mano gina omenda masiro somo mag jopuonjre mbalariany en apane en wach makoro osebedo ka kelo ywak mopogore opogore to kwang'iyo nitie mano aparo ndalo 10 mokalo mano mochung'ne weche mag somo mbalariany kod mar duol mar university fund makoro ochung'ne omenda ni wuon to bagoro kod jotend jopuonjre mbalariany to moko kuom ywak mane wuok ahinya ne gin weche mag chenro manyien ni mar chiwo hola ne jopuonjre gi ka jopuonjre gi ne wacho ni nitie kaka piny owacho ne ok osumo pachgi kata ne ok okawo pachgi kapok ne gichako chenro manyien mar chiwo hola ni to bende mar ariyo moko kuom ywak mane wuok e romo makamano bende ne ng'iyo wach means testing ma idhi wach ni kapok omiyo omenda ni to nitie means testing kata nitie chenro ma piny owacho dhi tiyo godo mar rango
japuonjre manigi dwaro mogik monego beni yudo omenda ni. Ne giwacho ni ogipar kamano en chenro makare, ok en chenro madhi ng'iyo kata miyo dwach jopuonjre duto mondo migi yudo omenda ni. Aito gima kendo ne ging'iyo kata sani kwa ng'iyo oboke ni wacho ni nitie jopuonjre manyocho yudo grade ma C+ kadhi malo ma bende ok dhi donjo e mbalariany. Ok dhi donjo e mbalariany nang'o kaluwore kod courses manyocha giyiero. Thoth courses go kata omenda ma sani chule mbalariany odhi malo ahinya Joyce, ma kwa ng'iyo higni mokalo somo e mbalariany kata omenda mag siro somb jopuonjre gi ne gin moko mani miyo priority ni miyo nyithindo moko kata jopuonjre moko manokalo maber to ok nya donjo e mbalariany. But sani kako neno kaka somo medo dhini chal ka gima jopuonjre gi wapenyo to ngima jopuonjre ma okadho penj Joyce moyudo grade C+ kadhi malo ginto ere kaka gidhi afford omenda ma koro sani okete mbalariany gi. Koro ma en achiedh nade ma waneno ka pod dhi bedo to emomiyo anya paro ni elimu working group bende nowuok oko mowacho ni nitie kaka piny owacho onego bed ni bet piny to ng'iyo kendo makare wach chenro manyien ni mar chiwo hola kata ne jopuonjre gi kaluwore ni hola ni koro dhi miyo jopuonjre bedo kod thoth gowi mathoth yani ma gowi mathoth ma ok gidhi bedo gi nyalo ma chulo ka ponono gitieko hikgi mag somo. To bende kwa ng'iyo mana piny kanyo kalure kod omenda manyalo wacho ni sani koro ket tenge mano e hik omenda mar 2024 2025 nyaka sani koro iwacho ni omenda ma oket tenge ne aguch omenda mano mar HELB e hik omenda mar 2024 2025 mano kalure kod budget proposal wano ni HELB nitiere kod deficit mano mar bilion 11.4 ma en omenda manyalo mana konyo e siro somb jopuonjre madhi mbele kod sombgi e mbalariany kacha ka jopuonjre mabro bedo ka donjo kaka first years mabro bedo ka donjo e mbalariany kochakore dwe mar 8 kaachiel kod mano mar 9 inyalo mana sir atamalo 17.2 mar jopuonjre go kende ema seche moko nyalo yudo HELB. Mano ka wacho mano koro miyo nitiere mago makoro nyaka koro manyore gi mamoko makoro gibro bedo ka gichulo godo omenda margi mar fee kata gibedo godo kod pesa moro matin maginyalo konyore godo e somo e kinde magintiere mbalariany. Magi mana moko kuom achiedh nade makoro waneno ma wanyalo wacho nokwako jopuonjre kaachiel kod jonyuola makoro nitiere kod nyithindo masomo e mbalariany e pacho kata mana kaka isewacho sani koro jopuonjre yudo peka e timo courses moko kalure kod omenda mathoth biro miyo japuonjre koro timo course moro ma weth ma kata king'iyo qualifications magi gi course motimo bet opogore. Magi moko kuom gigo mabro bedo ka duoko piny nyadhi mar somo e pacho kae kendo bro bedo kwaneno ka jogo monego bed ni bedo kata dakteche kalure kod nok mar omenda mar fikoro gidhi bedo kata gitimo courses moko matindo tindo mok nyal kata konyogi. Kata kamano wageno ni sirikal bro bedo ka ng'iyo matut weche makamago mondo konyane jopuonjre manitiere mbalariany. Adwani wadog it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation beti kalure kod mano gari mano ting'o gas mane odiochieng' manyoro mane gwenge mano pipeline koche kaunti ma Nairobi kae kata gwenge go mag outer ring mana paya ma outer ring iwacho jathoro bedo gi activities mang'eny ahinya nitiere kae kaluwore kod masira ma kamano kata hinyruok e kinde ma mathoth to nowang' masira ma kamano. Aneno ka gazeti yango gino manotimore moro saa 6 gi dakika 16 mane gari makamano kata tanka makamano nochopo e gwengego kaachiel kod nyaka sama masira makamano notimore odiochieng' manyoro beti. Joyce nyoro kano aneno to ne nitie tanka moro kata manoting'o gas manolwar e gwengego mag fedha to kwa ng'iyo kaka gazedni ogolo sigana kaka e kinde mane tanka no olwar nyaka e kinde makoro ne wabedo gi masira kaendi kiluwo maber tidhi fwenyo ni adier jopiny wang'ni nyocho obeda kicha. Aparo nyocha gibeda kicha nyoro ne gibeda kicha kaluwore kod masira ma bende nyocho timore e Mbakasi mar wanyalo wacho ni kar jaso gas kata kar jaso mauta manyocho muoche gwenge makamano. To king'iyo sigana ni nyoro jo piny notang' ahinya ma bende giwacho ni nyoro chal ka gima ne gidhi mabor kinde mane koro gas ni kata tanka ni nyoso lwar piny mak mana nitie ng'at achiel mano jariemb matatu moro manochopo e gwengego kata ochopo e alwora no to ka
no chopo to apa no chungo matatu no iye kanyo endo muwuok oko maber to mak mana akia gima no ochako duoke kanyo endo akia no parango kata no paro ni gacheni nyaka beni seche moko nyalo wang to ko wang matatu no ken mare Joyce ko wang to dhi nyiso wuon gari nango ni ere gima ang'o miyo no we gari e alwora machal kamano koro wuon matatu kata derep matatu ni no dhi ma omoko engine to kaka no moko engine no lori mano tingo gas ni no dhi muoch ma owango moko kuom ohelni mane nitie alwora no kod nyaka matatu ni bende ka oyudo derep matatu ni ei ng'ata achiel ma koro inyiso an no oyudo hinyruok nen mana derep matatu ni ema no oyudo hinyruok koro apani ma en onego beni pod jowa pod imedo puonj jowa kaluwore kod masira machal kamaendi ni onego beni duol ma EPRA pod medo puonjo oganda ni kaponono ni masira ma kamaendi ni otimore to en ang'o ma owinjore oganda tim mokwongo ok onego beni gisudo machiegni gi kuonde ma masira bila gi nyalo bedo katimore Joyce. To bende kaluwore kod gazeni nitiere clip moro video clip moro mane obedo recorded gimoro saa 6 gi dakika 29 mano mar odiochieng' manyoro nitiere jomoko mane kwero jariem matatu no ni kik idhi e nyamburko makamano nitiere gas moselika e nyalo muoch kata kamano wuon nyamburko no nodhi adhiya kuro saa 6 gi dakika 30 saa 6 gi dakika 31 ema ero koro ero no owacho ni koro ignite gache ma matatu makamano ema koro masira makamae notimore kata kamano nyaka sani koro wanyalo mana jiwo jopiny seche moko kichich ni nitiere alwora ma gas nitiere to nyalo muoch beda kicha ma en masira madino geng'i dine bed ni jariem matatu no winjo wach dok odhi moko gari dine ogeng' masira makamae seche moko dino gochne kata jogo makedo kod masiche mabiro apoya to giringo ka magineno kaka ginyalo reso mwandu masiche moko nokethore mathoth e masira makamano bete dwani wadog nyaka it gazet mar adek mano mar gazedni mar Daily Nation bende nitiere wach moro manotimore marach ahinya manyalo wacho ni bende nomulo wanyalo wacho ni nomulo chuny jopiny ka nitiere rawera moro mane omak e video kogoyo obila ma ochung'ne apaya e pacho kae nyaka sani koro iwacho ni e kinde mane video makamano chopone achopa jatend obila e kaunti ma Nairobi ka mano Adamson Bungei ne ogolo chik mar mondo mi omany rawerano mapiyo kendo omake nyaka sani koro seyange kaka Ian Joroge ma jahigni 19 mane ogoyo obila makamano kalore ni obila makamano noyude kod makose e gache to obila no ne temo donjo e nyamburko ne ema nowuok oko bogoye en gino malit ahinya en gino mamako chuny Joyce mana kaka iwacho ma nen anyawacho ni nen gimoro mane obwogo oganda jo Kenya ka video no kata tipo no koro ne kere mbui to king'iyo jal ma koro ne goyo obila ni malich kamaendi en mana rawera ma jahigni 19 to king'iyo obila ni iwacho ni obila ni ne en jahigni 55 to ne temo mana nyise ni nitie kaka ikoso ok onego bed ni idonjo gi kama idwa donje no onego bed ni iluwo chike mag mana kaka ne omuoch no rawera mochako goyo obila no mana kanyo apani Joyce mane en gima lit ahinya to koro onego bed ni weche makamaendi kata onego bed ni jo Kenya onego bed ni puonjo kaka obila bende en mana dhano Joyce obila en dhano ten wuon ng'ato ka obila manogoni ma wuon ng'ato Joyce kapo nono tipo ma kere bui kamano kaka nyathi moro matin ne goye okapane Joyce ok en gima kare koro omiyo warito neno to obila dhi kawo chik machalo nade ne rawera matin ni mane momiyo kata dul ma kinde mang'eny wang'eyo ni jathoro nono kaka obila tiyo aipoa mano kokale jatendgi an makori nyaka sani koro wacho ni kapo nono in ja Kenya ma iwinjo ni nitiere kaka obila ok otimo ni gima kare nyaka sani koro inyalo chwalo mano complain mari kata inyalo chwalo ng'ur mari ma intiere godo mar mondo mi otim nonro matut ka in kaka japiny paro ni obila ochocho ratiro mari kumoro to ok ber mar mondo mi ikaw chike e lweti ni goyo obila inyalo chwalo lipot mari ahinya kata ne jo aipoa go mar mondo mi gitim nonro mondo koyud na obila makamano ochocho ratiro mari adiera to chik nyalo kawo kor inyalo kaw ne okang' mager kaluwore kod chik ten gino marach ahinya ni rawera matin ni ogoyo ng'ama romre gi wuon mare en gino mamako chuny ahinya piny kanyo bende aneno ka nitiere wach moro ma omako mano jaod bura ma Gatundu mano Gabriela Kagombe nyaka sani koro biro medo bedo e tesend obila nyaka chieng' tich abich mano tok ka doho mano ma Machakos nodagi we thuolo e yor bond
kitude kod nek mano mar jabodaboda moro ma iluongo ni David Nduati Wataha mane owito ngimane. Kata kamano ang'e ni wach ma kamae pod ibiro bed ka waluone kata nyakwa Ramogi Juang matut mar mondo mi wamed ng'eyo kaka chenro ma kamano dhi mbele. It Gazette mar ang'wen bet gin weche motudore kod chik omenda. Nyaka sani koro jod bura kata jogo ma ochung' ne ohala e pacho kae bura duoka ne piny osuru michano juogi burko kowuok e atamalo 2.5 nyaka atamalo 1. Mana dier Joyce, mano komiti mochung' ne weche mag omenda osebedo ka obago rombe mopogre opogre kod ji mopogre opogre, to nyoro ne gidayo dho kata wanyalo wacho nyoro ne gigo mbaka kod mano jogo mo ochung' ne sekta mag ji giwegi ka gitemo kawo pachgi to gidwa winjo pachgi to gin bende e weche mag e paro mar chik mar omenda manyien ni gin to giwache nang'o. To apani ywak manowuok mathoth e bura makamano ne ni jogi nye ywak kaluwore kod mano osuru michano juog weg geche, osuru mar atamalo 2.5 ka jogi koro wacho ni weg gari awanyalo wacho ni e kinde masani weg gari nitie osuru mopogre opogre ma ijugo gi Joyce. E kinde ma onyiewo gari e port nitie osuru ming'ade, nitie road maintenance levy mano pod mano osuru ming'ade. Seche ma ng'ato dhi jaso mano mauta ka petrol station kacha be nitie fuel levy mano pod mano osuru Joyce ma pod ijugo jalni. Koro giwacho ni e osuru mijugo jogi already wasechopo e atamalo 4.5 ma kapo nono sirkal okadho paro ma chik ni momedo atamalo 2.5 mano dhi kelo pek ahinya ne weg geche, to dhi kelo pek ahinya ne jogo bende ma uso geche. Matene ni koro jo Kenya mathoth ok bi nyiewo geche Joyce, nikech koro tene ni nyiewo gari pacho kaendi dhi medore, nengo ma nyiewo gari pacho kaendi dhi medore, nengo ne dhi medore gi malo ahinya, to mano koro dhi mono jogo ma ne nya dwaro riembo geche mondo kik gikaw geche go Joyce. To kata koro mondo ikaw gari ikete ndara be dhi bedo wanya wacho ni dhi bedo gi pek moro kanyo Joyce. Kore momiyo jogi nyowuok oko ma otemo kadho ka giwacho ni gineno paro ma chik motenore kod osuru mar 2.5 ni owinjo duoke piny kod mano atamalo 1 kapo nono ni nyaka to piny owacho ne kadh gini. Koro ma en twak ma pod wadhi neno mbele to ndhi bedo nang'o kapo nono en adier ni piny owacho kata wanya wacho ni jod bura gibo kalo paro ma chik ni koso gidhi kawo maino weche mane jogi owacho mar kwayo ni bende inyalo duok omenda ni nyaka atamalo 1 koso dhi bedo nang'o Joyce. Tok gin mana jogo ma ochung'ne kata jo timo ohala kende, wantiere kanyo kod jogo mochung'ne okumba beti bende waneno kanyo It Gazette mar 5 kanyo iwacho ka ni jogo mochung'ne okumba gin bende koro gikwedo mano paro mar medo kata taxes manyien kata usuru manyien ma ichwalo mano kod chik omenda kata finance bill mar higa mar 2024. Jogo mochung'ne okumba iwacho ka ni the Association of Kenya Insurance nyaka sani gin bende ne gichopo e nyim od bura kacha mar mondo mi gichwal pachgi. Giwacho ka ni nyaka sani koro ka oket kanyo value added tax on insurance services kachiel kod motor vehicles giwacho kanyo ni en gino mabro bedo kata bro ketho ahinya to sekta margi to bende nyalo miyo joma thoth ahinya wito tijegi e pacho kae. Koro penjo en ni bende seche ma jogi chwalo pachgi kacha bende bro bed kiketo pachgi gi e tim kose sirikal kawo mana pach ji mar mondo mi e kinde ma itimo nono tiwacho ni dong' nwa kawo pach jopiny to paro ma kamago bende bo ket gi e tim mane penjo ma onego bed ni wapenjore gi sani. E mano tadier Joyce, nikech kwang'iyo nyaka nonro moro ochiw kaendi ka iwacho ni penetration mar insurance pacho kaendi en atamalo 2.3 ma iwacho ni kong'i e pinje mag Afrika kaendi to chal ka gima wan piny mogik nikech ok onego bed ni wan e atamalo 2.3. Koro apani Joyce ma king'iyo weche mag okumba to jogo mantie sekta mar okumba ni bo nyisi ni kata e okumba kacha chale Joyce pod nitie osuru ma pod ijogo mana weg gari. Koro kichaki medo ma koro piny owacho dwa mede wiye maloni to chal ka gima koro dhi kelo pek ahinya ne japiny Joyce. Koro pod magi gin weche ma pod wadhi neno to be en adier ni jogi kokawo pach jopiny kata kokawo pach grube mopogre opogre kamaendi be gidhi kete tim adier koso en mana chenro ma idhi wach ni nosechoko pach ji koro en chenro mane oluwo kaka chik dwaro Joyce. Haya adwa nwa wetenge weche makamago wadhi It Gazette mar 12 mano gazet ni ma Daily Nation kama dun burano mar kani wacho kanyo ni Independent Party
KANU nyaka sani koro ne gi lose battle kata ne ok dono kiroko dwaro margi mar mondo mi gibeda kata gimed bedo kaka jokanyo ma ochung'ne kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae ka odiochieng' manyoro ne wanono ka doho rucho oko title deed magisebedo ka giyango ni gintiere godo makoro puodhogi kaka weg KICC no odiochieng' manyoro ka koro doho nogolo ng'eto ni KICC en mar sirikal ma pacho kae beti. Apani KANU bende koro kaluwore kod KANU gin ne giwacho ni obok maloni nochiwnegi mano e higa 1989 mano 1989 kanomigi lis mar 99 years to ka donyo bet piny nyoro morango burani maber to nowacho ni nitie kaka obok malono nokomigi e yo makare to mano e gimomiyo koro doho ne orucho oko obok lo manyocha gin godo no mochiwe ne sirkal. To mana ka tok wach makamano kata tok ng'eto makamano nwaneno ka mano jaloso elo duon bura makanuni bende nowuok oko kata nooro milome kowacho ni gin bende pod gidhi mana appeal ng'eto madoho ni nyogolo nyoro koro warito neno to bende kata ka gi appeal en gimoro ma gidhi yude koso pod en mana wach makoro pod idhi wach ni ma to en adieri en lop mar sirkal koro Joyce warito neno dhi bedo nang'o. Nyaka sani nitiere omenda kanyo makore lach mano $651 mano omenda mano tigodo e gero kar romo mano mar KICC bore Nairobi giwacho kanyo ni mano ne en pesa mar jopiny mano tigodo e gero kar romo mar KICC bore Nairobi kae bura makamano wabro bedo kwa nono mar mondo mi wane ane kaka nubro bedo ka appeal to appeal makamano ka gisechwalo ang'o mabro wuoke tok kosewinja bura makamano beta dwani waket tenge gazet ma Daily Nation kose nitiere wach momako wang'e gazet ma Daily Nation kapok wakete tenge wamula ne The Standard mana mapiyo piyo. Kata kamano kwa dhie gazet ma The Standard okinyi makawuonya kwa Ramogi gazet ma Daily Nation wang'isi ni nitiere it gazet ma iye bende ma odiochieng' makawuono omulo weche mag thieth mago kotudore kod mine mosebedo ka wito ngimagi e kinde mag nyuol mano miluongo kanyo ni Healthy Nation magazine inyalo yude it gazet ma iye mano mar Daily Nation mar mondo mi som gazet ma The Standard kwa ng'iyo it gazet mokwongo mar gazet ma The Standard okinyi makawuono gin weche mochudore kod weche mag usure mag imiyo pek kanyo kata kamano weche mathoth bende no ka gimiyo pek malo kanyo kwa nyalo mana yudo gazet ma The Standard mar mondo mi wamenyane kata kamano ondike kae ni don't gamble with the tax mano kaluwore kod ywak makoro jomopogore opogore osebedo ka golo kae jomosebedo ka chopo e nyim od bura mar mondo mi ochwal pachgi kotudore kod paro mar chik omenda mar higa mar 2024 iwacho kae ni usuru manyien ma sirikal koro dwa biro godo mar juogo jopiny nyalo miyo wego hala mathoth loro kata rengo kowuok pacho kae gidhi loko hala e pinje mamoko maseche moko lwasi mar timo hala nitiere makare to ok juogi usuru mang'eny to ang'e ni ka wego hala oloro e pacho kae to mano bende biro miyo jomathoth ahinya wito tijegi to mano bende biro bedo ka ting'o malo mano cost of living kata nengo mar ngima biro bedo ka medore ahinya to magi duto kotimore japiny ma kawaida ema podi biro bedo kod midhiero mathoth ahinya beti. Koro Joyce mana kaka wach ni don't gamble with tax chal ka gima ng'ato nyiso sirkal mondo osuru makoro dwa juogo mamalo ni chal ka gima biro hinyo jopiny to moloyo dhi hinyo thoth kembe ma pacho kaendi kaluwore ni koro osuru no dhi bedo malo ahinya to ma dhi kelo ang'o dhi miyo koro kembe ma pacho kaendi loro to ka kembe oloro Joyce wang'e maber ni atamalo ma jo Kenya thoth watiyo mana e kembegi kata kidhi industrial area kaendi iboyudo ni thoth jo Kenya tiyo mana e kembe ma ni pacho kaendi mokel pacho kaendi kod joma moko koro iwacho ni kapo nono sirkal odhi nyime kod chenro mare mar medo osuru to jowa mathoth gidhi lalo tije to aneno ka pek mar ngima kata nengo mar ngima dhi malo to ka nengo mar ngima dhi malo to iwacho ni nitie kaka jachoko osuru bende yuto mare dhi dok piny Joyce nikech koro ohelni manyocha koro ogeno ni odhi choke ka to kod tije manyocha ng'e ni ka japiny otiyo to nitie osuru moro ma bende adhi ng'ado e wiye malo kacha chande Joyce koro ok dhi bedo koro emomiyo itemo siem sirkal kinyisogi ni oyo wekuru dhi matek kaka utemo dhino winje uru ywak mopogre opogre winje uru ywak jopiny to bende uwinj ywak mag weg kembe kata weg kembe mag jigi wegi Joyce. Haya mana kamanya kora Ramogi mag weche mapod otudore mana kod paro mar chik omenda mar higa mar 2024 kata kamano aneno ka nitiere gazet ni mar The Standard
oketo paro mar ji mopogore opogore kanyo. Wantiere kod Maxwell Okelo, mano CEO mar American. Nyaka sani koro wacho kanyo ni the proposed rate mano mar 2.5 ma giwacho kanyo ni onego bed mano mar motor vehicles, okwedo wach makamano. Wantiere kod Christine Maina kanyo, mano mar Ventures Capital Association CEO. En bendo kwedo wach mago mag VAT on financial services. Wacho ni be yudo chenro mopogore opogore kata services mopogore opogore nyalo bedo matek ne jopiny. Wantiere kanyo kod jakom mar ISPAC Philip Kakai, en bende ochwalo pache kanyo kaachiel kod joma moko. Magazini mar The Standard omenyo mano kotudore kod paro magisebedo ka gichwalo mano mar chik omenda mar higa mar 2024. Beti gazeti mar The Standard iye bende aneno ka ochwalo weche mopogore opogore. It gazeti mar ariyo ang'eno ok wanyal yudo it gazeti ma iye mar gazeti mar The Standard. Kata kamano nyaka sani koro nitiere paro moro kae manitiere e nyim seneta ma nyaka sani koro dwa tamo mar mondo mi kapo nono ni onge jakom mar IEBC. Wang'eyo ni kinde mang'eny kaluwore kod chik oya wach ni ka jakom mar IEBC onge to jalupne ema koro nyalo bedo jakom kuom thuolo mar kinde matin kapok oyier jakom manyien. Kata kamano sani koro nitiere chik moro kae madwaro mar mondo mi oruch oko chik makamano ni mar jalup jakom mar IEBC ok nyal bedo jakom kapo nono ni jakom onge. Joyce, waneno ka komiti mar weche chike mano e Senate okelo paro moro mar chik mana kaka iselerono ni nitie kaka nyocha e chik mokalo matayo weche mag yiero pacho kaendi. Nitie kaka koro kinde ma jakom onge, mano jakom mar IEBC, nitie kaka jalup jakom ne nyalo bedo kacha chande to wanyalo wacho ni oversee kata yiero ma pacho kaendi. To sani koro senators oramo kagiwacho ni onge kaka jalup jakom nyalo bedo kaka jakom e kinde ma jakom onge. Koro warito neno Joyce ni e kinde ma koro pod itemo los chik matayo yiero pacho kaendi kata kod IEBC bende magi gin weche ma kapo nono kalgi to gidhi bedo nade pacho kaendi Joyce. To apani magi gin mana chike mogo mag temo rieyo bende duol no mar IEBC nikech wang'e ni duol mar IEBC osebedo kod weche mathoth pacho kaendi Joyce. To motelo ne yiero mar 2027 apani emomiyo koro senators bende koro temo rido iye malich mondo kik be nitie kata loopholes moro ma ponono inyalo we ma kochopo yiero mabiro Joyce to nitie kaka yiero nyalo rochore kata gimoro marach nyalo timore e yiero makamano tiduogi wacho ni jood bura kata senators mano kalo paro ma chikno emano miyo koro loopholes gi obede magi makamano otimore Joyce. Aya kopogore kod man nitiere wach moro ma bende aneno ka gazeti mar The Standard omulo malo kanyo kotudore kod weche mag siasa masani koro gore duond burano mar UDA mano kot e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto. Nyaka sani koro wacho kae ni Ruto Gachagua tiff putting country in election mode. Wasebedo kwa neno kata liekore ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalup ne Rigathi Gachagua onge kama kare ahinya kata chal mar winjruok margi ok ni kare ahinya. No ka jalup jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho kae ni kineno ka ling to ng'eya ni nitiere kaka weche ok beyo to kaseng'eyo ni weche ok beyo to an ok abi ling abiro bedo kaloso. Magi gin weche mag siasa masani waneno ka gore pacho kae beti. Apani nyoro bende nitie kaka kata wanyalo wacho ni odiochieng' ma madaraka nitie kaka jatend piny nowacho ni ok wadhi yie mondo siasa mag dhoudi omak mach pacho kaendi. To waneno ka koro Rigathi to oramo ni nitie kaka ni onge kaka rombe magibago kata wanyalo wacho ni e gwenge mag Masawa kande onge kaka inyalo tamgi e bago rombe makamano miwacho ni koro dhi nyaya kwede kind dhoudi mopogre opogre. To jatend piny to nowacho ni en odwaro ni mondo jotelo ma pacho kaendi ogo siasa makelo dhoudi duto kamoro achiel Joyce. Ok odwa siasa mag akwede, siasa madhi pogo oganda jo Kenya gi gin siasa ma ok odwa pacho kaendi. Koro ma pod waneno ka pod en pogruok mar paro e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto. Ok wang'e ni mato dhi bedo kamae kuom thuolo marom nade Joyce kata koro weche ma koro medo nyiedhore e UDA gi ok wang'e ni dhi bedo kama nade to mak mana ni warito neno to bende gidhi kamaendi nyaka e yiero ma 2027 koso nitie kaka kochopo mbele kacha chande Joyce to gibo winjore.
Nyaka sani bende koro gisebedo ka giwacho ni jod bura ok onego bed ni wuothe kor gwenge mopogore opogore pacho kae, ka bende wacho kae ni jaod bura ka jaod bura ni ok onego bed ni wuotho kowuok e kar chung od bura achiel kodhi e kar chung od bura machielo. Magin mana weche mosebedo kwaneno, to ahinya ng'e ni jalup jatend piny Kenya osebedo ka seyo jogo ma soko tiendgi e gwengo mag masawa mar piny Kenya, ma nyaka sani pono wacho ni kata oneno ni ok dhine e yo makare. It gazette mar 13 beti bende nyaka sani koro duol mar okinde pacho kae LSK odonjo ne jatend migawo mar pur Mithika Linturi ka giwacho ni en bende nitiere kaka seche moko ne otudore kod mbolea mabandia ma jopur noyudo e pacho kae. Ndika ni LSK sues Linturi and PS Rono over substandard fertilizer scandal. Penje ni onyalo tony kende tielo mar ariyo kose? Apani Joyce, waneno ka riwruogo kinde kokalo kuom mano okil margi Okoth Ogola mano wacho ni nitie kaka chenro manotim e od bura ka koro nidayo dho jatend migawo mar pur Mithika Linturi kitemo none to ang'o momiyo mbolea mabandia nodonjo pacho kaendi, to ere kaka mbolea no nodonjo pacho kaendi. Waneno ka riwruogo kinde wacho ni chenro no ne okota e yo makare, emomiyo koro gineno ni mondo gikaw okang' machielo mar mako bura ne jatend migawo mar weche mag pur Mithika Linturi. Koro warito neno to koro makoro omakne bura e okang' mokwongo ne otony mano e od bura. Koro okang' mar ariyo masani koro omakne bura e doho ni en kachiel kod jalup ne mano Rono. Wadhi neno to dhi bedo nang'o, bende gidhi tony kendo Joyce, koso wach ni koro wadhi chopo e tie wach ni mogik ma wang'en to ere kaka mbolea mabandia nochopo kaendi ma kendo nokene jopur mapacho kaendi Joyce. Betiero kama na inya kumbire nonro mar gazet wach ni mogik ka watie kan no kosekalo kanyo dakika 5 tok saa 1 mar okinyi adwa we thuolo network mokwongo kinyi makawuono. Wachna mogik en mana pod mar temo jiwo jonyuol Joyce, to moloyo jonyuol manigi jopuonjre makoro dhi donjo e mbalariany Joyce. Waneno kaka weche tekta kendo kwa ng'iyo kaka waselidho ne joneno magwa, waneno ka koro dhi bedo matek ne jonyuol kod jopuonjre ma donjo e mbalariany mondo gitim courses manyocha gidwaro. To mak mana wanyalo mana jiwo gi Joyce mondo kik chunygi tho. Watema kaka wanyalo. Ero sirkal to sewacho ni gisegolo omenda makama, kata ni jonyuol gi jopuonjre nigi ting' mar gol machulo kata tamalo 7 mar omenda no. Koro kwa ng'e ni to dhi bedo nade ne jopuonjre makoro ponono wuok e dhoudi kata e familia moko mochando ka Joyce. To bende wamedo kwayo jod bura kod kokale CDF magi mondo waneni watemo mondo wasir jopuonjre gi. Kik japuonjre dong dala Joyce monego beni donje mbalariany. Odong dala nikech okoyudo thuolo kata okoyudo omenda no munyalo tiyo godo e siro sombe Joyce. Ero kama na inya beti kuom ka thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne nyaka Ramogi Ajwang gazet mar The Standard ka achiel kod mano ma Daily Nation. Nyaka Ramogi Ajwang gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo, ibedo piny tisome yo makare. Aka yueyo madundo gi sani, bang' yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupiny kama twak kotudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Attention, attention! Jaluo Majaki Sungu, wacho ni class is permanent.
kendo nyadhi en kitwa manie rembwa. Osebedo higni 15 mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo klas mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Yeso tarika 8 dwe mar 6 higaniendi yore teko wuok Ugenya siae pacho nyaka Mombasa na Mchumbi ochomo Carnival Grounds Nairobi tir Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba kochakore saa 10 mamidhiambo nyaka che Ramogi FM, Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi majaluma malo kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Utiko en mana $2,000 regular VIP 5,000 to janyadhi majaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e saa mowinjore. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abawachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyakwarom gajwang' dakika na pagadek tok sa chiel mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mar piny mana ka pile chieng' tich ariyo. Wajabedo gi thor wach mano mar chal mar piny Kenya. Oganda mbaka kaluwore kaka piny Kenya ringo. Omiyo kiny ma kawuono ntiere gi wuod Luario Nyakwarom gajwang' duto te mabende gin jonon siasa. Achaka negi Meshak Odede, janon siasa mabende wajabedo godo kinde ka kinde. Meshak, inyalo mna muso jopiny. Erokamano Ramogi, warwako uwe budho mokinyi. Twak makende. Erokamano ahinya. Kopogore gi Meshak Nyakwarom gajwang' bende ntiere ka gi jasiasa Kennedy Ondiek. Kennedy, in bi nyalo muso jopiny. Erokamano Sharon, ka thuolo mondo amos miko Ramogi duto no yawre uru thuolo mo wadwa twak weche. To gi kaka chal mar Kenya ma piny orugo kawuono. Erokamano. Erokamano ahinya. Kennedy kanyakla kod Meshak unte unyalo yiere kodwa ni mathoth osebedo katimore kor gwenge mopogore opogore pachoka mago moro weche mag siasa, chal mar uchumi kanyakla kod weche mago motenre kod dongruok mopogore opogore. Wachaka na gi limbe mano mar jatend piny Kenya e piny mar Korea Nyakwarom gajwang'. Mana juma mokalo jatend piny Kenya nowuok e piny mar Amerika ber mopogore opogore mabende noduogo godo mago girimiti mabende nochuo koke. E piny mar South Korea bende no mole mano chieng' Jumapil. Neno ka jopiny osechako wacho ni dibed ni we have a traveling president. Kata kamano gik mabedo biro bedo kotwakie en ber mopogore opogore mabende naneno ko biro bedo kokelo ne oganda mapachoka. Ntiere winjruok mano mar siling bilion 40 Nyakwarom gajwang' mago motenre kod creative economy kanyakla kod siling bilion 25 mago mabende biro bedo kikeli pachoka kotenre kod gedo mago mag yawo mopogore opogore. Mesha kachaka na kodi nikech limbe mare e piny mar Amerika nonyayo paro mopogore opogore. Sani modhi e piny Korea me okang' mar ariyo mabende koro dhi nyalo paro higa mar 2022 bende notimo limbe mare mokwongo. Erokamano, limbe ma Korea wabiro wacho mang'eny ka osetieke nikech sechego ek wabiro ng'eyo ni limbe ma Korea onyago lemo mane ne jo Kenya. But ang'eyo ni ng'eny jo Kenya omenda manyotiyo ma kore lach. Kata kamano sirikal to nyowacho no omenda go ne ok otiyo. Omenda ne otiyo mana mar jomoko. En mani koro sechegi on a light note wapenjore ni to siepewa ka kawuono ne ok gitimonwa kamacha gindek gicha mawang'ni ne giwawe jatelo dhi Korea kamano ok ne ber osiepe ber mabedo consistent gi dho ngere iyudori sa midwarie. To maduong' nyo en ni Korea nigi summit gi Africa ma wadhi neno jotend pinje mang'eny moa Africa kochopo Korea for this summit. Wari ma wan godo kaka jo Africa ma pod tindo en ni at a global level, Sharon, ineno ka chal ka gima piny ka piny nigi chenro gi Africa. Mana Africa ema samoro yudo ka onge gi chenro gi with themselves. Nikech these meetings medore kendo they are becoming very intensive. Ibro yudo Russia Africa Summit, ibro yudo China Africa Summit, US Africa Summit, Japan Africa Summit. Chalni every economy madongo gi nigi target gi gima gidware Africa. Omiyo gi summit gi annual kata moko biannual. To Africa to seche moko tin mondo yud ka Africa gomba ka kendgi
as Africa. Everything is being organized on the other side. So mane worry kende at that global level. But Kenya, President kane work to wach moro nitie manyiwinjo ka giwacho ni wadhi koni to wadhi manyo tij kaka dwa los ne jo Kenya tije mang'eny oko kacha mondo gidhi gitim kaeto gikelnwa dola. Akapani ma is sustainable kidwa dongo uchumi mari. Onengo bed ni ngero moro wacho ni kidwa bet matek ka rwath to kik icham rwath, cham gima rwath cham momiyo rwath tek. Koro onengo bed ni wang'iyo gima jo Korea osetimo ma wan ok watimo mondo wabe watim. Ere chieng' ma ji biro aye kuonde moko ka bende biro tiyo Afrika. Nikech jo Afrika te gin wadwa mana dhi tiyo oko. To kwa medo ma onya mang'eny to nyiso ni generation ma bang'wa nyithindwa gi nyithindegi gin be gibiro mana dhi bedo slave mag jomoko. Ka wan waneno ni waor jomoko dhi otinwa okel dola. Nyiso ni kopo no jogo leo kochulo wato dola boleo dala ka. Pero kama na inya Kennedy kato kitok makama wangi ni koro mai limbe ma bende koro jatend piny timo e okang' mar ariyo ka bende wacho ni e piny South Korea nitiere moko kuom ogirimiti ma bende na giketo kare ma bende na poko chopi kare tingeno okang' makama ibiro ni winjo gima na Okiya Mtata wacho ni ogirimiti ma bende jatend piny Kenya chwe koke moko dhi ataro mago mag chike ma pachoka hanja na pachi kotendre kod limbe mano mar jatend piny e piny Korea. Yeah, erokamano Sharon, adwa chako gi wacho ni ker mar Kenya ko kaluwore gi ofis ma entie yiene mondo saka saa kata thuolo ka thuolo yud wuodhego eko manyalo tere pinje mamoko nikech en ngas motudwa gi pinje mopogore opogore. Ahinya be nyaka wang'e ni wuodhegi eki gin wuothe moketie budget mar president, ok en wuotha mithoka ka pesa kamoro amora minyalo timgo wuodhe. Kanyo ja president odhi piny mar Amerika, janeno ka jo mang'eny ochago lala mika ka wacho ni nyocho tigo omenda makore lach kaka wadwa odedo chako. But king'iyo kit omenda mane otigo kata dine wachul mna ndege mane wacho ni otiyogo kata ne watimo ng'o the budget mane otigo di wuodhno to king'iyo gik mowuok nwa kaluwore gi wuodh cha ne wayuto mang'eny maloyo kaka mane watiyogo. To bende king'iyo wuodhe ariyogi moro cha ne en wuoth mane kind piny Kenya gi piny Amerika mane gidhi ng'iyo sirikal kaka sirikal mar Amerika nyalo tudore e yor konyo Kenya e gerruok to kendo joketo ohala mopogore opogore mawuok e pinje mag Amerika kaka Coca-Cola gi neno kodhi ma gibedo go girimiti mane gindiko gi sirikal manyiso ni nitie omenda go madhi biro mondo kony chenro mopogore opogore mag dongruok e sekta mopogore opogore. To king'iyo limbe ma Korea ok en gima nopangi e kind sirikal mar Kenya to gi sirikal ma Korea kende. En limbe mopangi e kind sirikal ma Korea to gi pinje mopogore opogore mag Afrika. Manyiso ni gidhi pango chenro go ni to ere kaka ginyalo go ohala gi Afrika to ere kaka bende ginyalo keto mwandu gi e Afrika e yono ma gimbe nyalo konyo gi kaka Korea to gi kaka nyalo konyo Kenya bende kaka piny. Maduong' madwa medo en ni kik samoro ka sirikal timo tije to wabed ni wan makosa ema wanyalo neno kaka Mtata. Okay fine, tije en kedo ni ratiro mag oganda. But ing'eni ratiro mar oganda chakore kanye to ogik kanye nikech katiba mar Kenya okawo teko duto te oketo kuom jopiny. To kendo wacho ni teko gi eki e pende mar ariyo wacho ni teko gi pende article 1 sub article 2 wacho ni teko gi wanyalo tiyo godo aching yani directly or wanyalo tiyo go kokalo kuom jogo eko mwayiero. Wan gi jok mwayiero man gi tich mar ng'iyo ni to sama president odhi wuoth kamae ere kaka gigo mobiro yudo donjo e budget marwa mar Kenya nikech ng'eni budget mar Kenya kidhi ng'iyo kaka ndike some dwe mar 6 budget nigi kidienje ariyo. Ere kuma pesa dhi wuokie to bende ere kuma odhi kete pesa no. King'iyo kuma pesa dhi wuoke, pesa wuoke kuonde mopogore opogore kaka osuru, donation mopogore opogore to gi grants mimiyo gi different to gi loans bende ma samoro anyalo kawo. Nyiso ni ka samwa dhi menyo e pinje maoko kaka konyocho gi dhi Amerika ibiro yudo ni 600 billion Kenya shillings manyo wayudo gigo mopogore opogore madhi donjo e chenro mopogore opogore nyaka mag standard 1 to 3 ni neno kit ndeke ma wadhi yudo ma wageno ni wadhi receive gi very soon. Koro nyiso ni nitiere importance kata ber mar mondo mi president wa Kenya
owuothi odhi emomiyo ibiro yudo ka sama president dhi wuoth ok odhi ng'ato achiel odhi gi gimiluongo ni presidential entourage en group maduong' mar ji ma jomoko joma riek e yor mediation jomoko joma riek e yor negotiation jomoko be yo maber joma riek e yor proposal writing jomoko mabiro ng'e kwecho ing'eni kiwuotho nyaka iwuoth gi ji manyalo jolomba manyalo kwayo gik mopogore opogore koro mondara to nyalo ng'eyo to kumiwa excavator ni ma ok utigo ni pok odhi okonyowa thurwa kucho nikech wadwarogi kamano emomiyo an support ahinya mondo president obedi manyalo wuotho manyalo ywayo kendo nyalo kelo gigo eko manyalo konyo emomiyo wawacho kata wabunge kik wabed abeda go bunge mobedo bambre norito pesa CDF in bunge manyalo wuok dhi manyo donors mopogore opogore nyalo konyo kaka Ken Okoth nineno ka timo Kibra ndalo mane en Kibra no support weche somo ok gi pesa CDF kende ne en gi ji ma oko mane nyalo support ne different sectors ma development mano e gimomiyo wabedo president ma is outgoing ok president mobedo e ikulu ma kowuok dichiel to chopo Rwanda to duogo kiadho Rwanda onge giminya yudo mali koro miyo nyaka obed gi president ma wang'e nikech seto osebedo kaluwore kod wuodhe mago mag jatend piny Kenya hinya nyaka luwore kod omenda ma bende otiyo godo e wuodhe ma kamano to kata kamano iwacho ni okelo ber ne piny Kenya to ber ma bende okelo kaluwore kod ogirimiti ma bende osebedo kochwe koke e pinje mopogore opogore machiegni ne e piny mar Amerika ema niwinjo kanyo ka senator e kaunti ma Busia bende koro dwaro ni deals kata mana agreements ma bende ochwe koke mar mondo mi oket e yo mahuyanga ne jopiny mar mondo mi oyanga gi kata kamano odede ikiwinjo Omtata Ginero ma bende nowacho oseyo jatend piny Kenya ni nitiere moko kuom ogirimiti ma bende odonje gi pinje mamoko e ataro mar chik nikech ok opuodhgi gi od bura ma pachoka akeni dwach dang Ken nochako maber kowacho ni chik kata constitution mwatiyogo oketo teko kuom jopiny moingo ng'ata kata ofis moro amora nyiso ni od bura bedo gi teko no by extension nikech gi represent duond jopiny omiyo mano emomiyo wan gi od bura moting'o ji 290 gi wiye to gi nominated mondo o capture sections mag community kata society ma ok obedo represented nyiso ni nitiere ogirimiti moko monego bed ni tend piny Kenya donje gi pinje mamoko to od bura kale manyiso ni duond jopiny owinjore kanyo ang'o momiyo od bura onego kale some of these things nikech moko kuomgi gin gope ma nyiso ni nyithindwa bro chulo ka ok wachulogi e lifetime ma wantie ni to nyithindwa bro chulo sani nitiere gope ma Kenya nigo minyalo yudo ni noa kata e kinde Moi moko noa kinde Kibaki moko ni e kinde Uhuru Kenyatta to kisedonje telo to gopego ni e lweti kata ni e lwet piny Kenya to kumiyude pesa michulogo gopego en jopiny emomiyo sami kawo gopego kata sami donje ogirimiti machalo kamago onego bed ni jopiny kata duond jopiny obedo represented e gik ma kamago aparo ni mano kama no Okiya Omtata temo wacho moko nitie ma inyalo donje adonja to moko nitie ming'eyo ni directly bro impact kuom jopiny in terms of chudo kinde ma samoro in bro yudo kisewuok sani nyo odil gi gope moko machalo mag gach reru kata reru manoa Mombasa kabiro kadhi mwalo wakoni migosi Uhuru Kenyatta mane jatelo e kinde no nyo onge kendo samoro en koro nyo yweya en wechego koro onge ng'ama chiele mantie mano e kaka en bende moko nitie monyalo donje sani ma seche chudo gi bro yudo ka en onge emomiyo duond jopiny kokale duond od bura onego bedie ogirimiti some of these things magisign ka ginoko erokamano ahinya kata kamano warit mana kaka ne wacho ni limbe ma kamano koro piny Kenya wabro bedo ka wayude ang'onya korom gejwang' mano bang' jatend piny Kenya mole piny mano mar Korea ka bende igeno ni moko kuom ogirimiti ma bende bro bedo kodonjo gi piny mano mar Korea oriwo weche mag pur gi pith manyo thuolo mago mag tije ne oganda mapachoka kanyakla kod wach motenre kod bero ochumi mapachoka kopogore gi mano kotenre kod chal mar piny Kenya wach ma bende nyaka watwagie ma bende jopiny bende osebedo ka twagie ahinya en kaluwore kod dwaro mano mar riwo wi oganda kanyakla kane nitiere kaunti ma Bungoma bang' nyasi mano mar higni 61 mano mar Madaraka Day e pachoka jatend piny Kenya bende ninjo kanyo kawacho ni nyaka koro wi oganda ma pachoka riw kanyakla
Rigathi Gachagua bende dowuok Bungoma kadhi e gwenge mago mag masawa mano mar piny Kenya herumo mano mar kelo jodak mano mar God Kenya kanyakla. Akene wach makama nikech Kenya ng'eni wuok e kweth mano mar UDA nikech chal ka gima nitiere tuomruok moko Roma bende osebedo ka wuok seyo pogruok mar paro e kind jatend piny kanyakla kod jalupne. Awinjo mana pacho kongo monde nikech mago gin seyo mopogore kineno kram na mbui mopogore ma bende oganda ma pacho ka indike. Gochen dibed nitiere malingling ma jopiny kia. Ya, kapok adhi kanyo to ina med matin gimoro kalure gi ogirimiti ma sirikal donje ka gidhi e limbe pinje ma oko. Ka gin ogirimiti go eko ma nyaka kali e bunge, nyaka gibi gikali e bunge kanyo. But ng'enygi gin bilateral agreements. Bilateral agreements gin winjruok manie kind pinje ariyo. Ma king'iyo katiba mar Kenya, to yie ni such bilateral agreements bedo part of international law, bedo part of law ma control such particular negotiation. Iwacho wache mar UDA to gi Rigathi Gachagua kaka deputy president to gi William Ruto kaka president. Gima nyaka waduto wang'e ni kama ji ariyo bede kata kama chupni nitie nyaka gituomre. Maka ok idwa ni gituomre to kariketo ne gi boxes gi mopogore. But nikech jogi gin chupni manyaka gik manyaka kikre, jogi nyaka ti kanyakla. E process mar tiyo kanyakla nyaka yud ni nitiere chwanyruok, gwenyruok to gi tuomruok. Magi eki ok inyal koso samogando bedo kanyakla. But gima duong' manyaka wang'e ni to kind President William Ruto to gi Deputy President mar Rigathi Gachagua nitiere tuomruok? Gima nitie en mana tuomruok mabedo ni nitiere yawuoyi mawuok masawa mar Kenya ma bende neno ni deputy president samoro pok ochopo e ngadho mane gidwa ni gichopi. But wan be kaka oganda kaka chama wan thuolo gi jogo eko mawuok mondo mi ochak manyo yono mar telo ne kuonde mopogore kata wan Nyanza wasebedo mana kaka oganda modin negi ma ok wan ga thuolo mar mondo ng'ato ka ng'ato muomre e yo ma onyalo dwaro mondo landi kata nodwa bedo president nikech thurwa nong'ere ni ng'ato achiel ema chung president maka ng'ama chielo chako to ikaso mani ng'ano dwa ketho ne wadgi. And ma endi gima osebedo thuolo e Central Kenya ni ng'ato ka ng'ato nyalo dwaro chung samoro amora kaka sani en ni Nyoro wuotho dwano chung sani en Kimani Chungwa gini bende pangore ikia ng'ama samoro ng'anene an Waiguru gini bende no ka pangore ikia ng'ama president nyalo dhi kawo mondo chako dhi godo wuoth kaka deputy president nikech katiba marwa wacho ni president gi deputy ne nyalo serve mana 5 years to ka giwinjo ka ginyalo dhi mbele kanyakla to gichako gidhi mbele for another 5 years ma inyalo yiergi kendo. An kaka ja chama kata kaka coordinator ma UDA ma South Nyanza anamora ahinya gi tuomruok gi tungnigo nikech ema tego chama kendo miyo chama kare kori chak ilaro ema miyo kara wan thurwa kucho nwago kura ma constituencies tibiro ne jo piem siwaya tiende ni piem nie ema nyiso ni chama otegno kendo ji donje gima goruok ne be ok gima mit kineno nyako migoruok ne mano nyako ma joma gore onge mitne koro nyaki ng'e gima kaka Gachagua nigi challenge to en gi challenge e Central Kenya to president biro bedo thuolo kod gi at the right time mondo mi wang'e ni to ere problem and biro bedo sorted kik jo opposition koro chak ng'iyo gini ka gima ko lweny owuok e UDA no ok en lweny en mana sukni gi gwenyruok matindo seche ma rombe magala moro kan gin kanyakla tok gilosi winjo karam naka giloso matin kendo weche mag siasa to ketie bang'e ka gisewuok to koro en pogruok mar paro tiende niya wan e oganda ma ok wahero ga keto wiwa kanyakla sama waloso kaka wapango chenro mag dongruok wan sama luongo kaka oganda luo to en bura ma koluongo ne pap ten siasa mochakore ego siasa nyaka angura rum to joka gin ka giromo to gipango chenro gi mar dongruok ka giling ti to ka giwuok oko panga gigo siasa tiende ni gin gikawo siasa gir ndara to dongruok gir kar bedo to wan wakawo siasa gir kar bedo to dongruok waloko gir ndara mane pogruok ma wan godo gi joma Central Kenya. But gima duong' en niya kama ji nitiere nyaka gitungni onge kaka ji dibed moriwore momiyo kiyiero lawi e odi lawa ma yiero ok wayiero law machalo ng'ato ka ng'ato rwako mare nikech wan gi paro mopogore waduto en niya society emokelo wa kanyakla. Momiyo Gachagua en deputy president osetimo tije maber kaka deputy president. William Ruto ong'eyo role ma deputy president nigo koro onge ng'at mokawo matimo tij deputy president so ng'ato ka ng'ato timo mana tije mana niya
kik watam ruedhi mamoko be mondo chak kuombo nikech mae kiyudo telo maber jogwere ji oyalawre ji otuomre but mwishowe wayudo telo noero manyalo tero piny mbele. Odede thuolo ni buo higni 2 to waseneno tungni mopogore pogruok mar paro ma bende osechako mienjo. Ahinya na pachi okong' mondi paro ma bende jatend piny Kenya nochiwo nikech kiwinjo kramna kaka jalup jatend piny Kenya owacho ni osebedo kokelo oganda kanyakla kod jotelo mag Mount Kenya kanyakla. Wach ma bende jatend piny Kenya koro neno ni ok ni makare. Ing'e ni jo UDA samoro treatwa ka jok ma wigi wil kanjiri ma kawuono gima giwacho kiny. Mae momiyo president osebedo ka riambonwa aoyaye here and there hoping ni wiwa osewil gi gimoro amora. Kidhi e mbui ka Sharon ineno kaka jo Kenya wigi ok wil nikech mbui be wiye ok wil. Owacho gini kawuono to ji osekelo ne clips mag gik manowacho ataro mag mago samoro mana wik achiel kata kinde moro matin. Wiwa pok owil ni e kinde mane Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya machon ochako handshake gi Raila Odinga. Kamae kaka ne gik moko chakore. Magi deny ji machalo jotelo machalo Murkomen gini anyalo paro e buche mang'eny stations mopogore opogore ka deny kaka jogo tiyo kare kendo weche ber kind jogo lero onge wach moro amora. But it ended up kaka no end up no. Sani bende waneno the same kind of things happening here and there. Nitiere weche moko mabare ma Ken ok nyal play down ni mago ena very healthy. Ang'o momiyo ka gin e ODM to they are never healthy. Gin mana healthy ka gin e UDA. Nikech the same kind of things will happen in ODM. Tibro winjo kiwacho ni kaka ODM otimo ma, ODM is this, ODM is that. Gidwa nobody is accepting a different view kianganga gigik makamago to sani to the same kind of things timore samanyo. For example, samanyo inyiso ng'ato kaka Cleophas Malala ma en secretary general mar chama gini ni after all value mabe ikelo ka onge nikech in wagolika ibeda kojolo secretary general ng'amo yieri onge to jo kumia e bende ok gine UDA koro iparo ni gik makamago dang iluong i play down miluong ni mano healthy and why are they not healthy ka gini e chama machielo. Gima ng'eyo ni sirikal nokawo gi joma jowuoro manre adieri sirikal nokawo gi joma jowuoro to jowuoro ariyo ka oriw e ot achiel to nyaka gigore to gimokelo gorwogni te en ni barometer kata gima pim mipimo godo liet gi ng'ich gi direction mar siasa ma Kenya ka en Raila Amolo Odinga to nikech sani Raila wuok e gini oketo wiye e wach mar AU to gi chama ne mar ODM dhao nyaka wuoge e odcha nikech gidwaro common enemy mariwogi. So jowuoro ariyo koriwore to gineno ka there is a common enemy ok ibing'e kit jogi nyaka chop common enemy magigore gocha wuog out of the scene ekibro ng'e kit ji ariyogo. So sani nikech wach AU no wuok koro Raila is putting a lot of his effort e weche mag AU to gigero chambe mar ODM. Jokaka nitiere moko kuomgi ma at any given time nyaka gibed ni imiyo gi ng'at ma gigorego. Ka ok imiyo gi to gigore kodi kendi. So odcha Rigiji en ng'at ma nyaka gore gi ng'ato at any given time. To Raila mane igoyo osewuok e scene koro nyaka ogo ng'ato to ng'ama yudo machiegni en mana jogegigo. This is what is happening e UDA. Abani yena matin ok ang'eyo ni o refer to what sama wacho ni Raila wuok dhi e EU because Raila jomo wacho ni gore go gi matinge tere EU nikech Raila ok ne jadhi EU ka president William Ruto ok ne chuno Raila gi EU ka Raila ok dwa dhi no to do gineno wawachi ni gimoro achiel chama ka chama nigi issues gi nikech ok dang' wawach pogruok madwa nene e UDA ka to ok be wang'i pogruok bende mani kata ODM kucho be gigwere gi lawre kucho ng'ama dwa bedo kata party leader still is not known koro ok dwa wawe ugo mach maka ng'ato ma ube meta uru aoya en mana niya kaka oganda mar Kenya kuma pinywa ochomo en niya wachomo demokrasia motegno ibro yudo ni wanie demokrasi kama ji donje tich ni to reorganization chako bedo ibro pangruok gi ikruok chako bedo gima timore mamiyo samoro weche nyalo pogore en niya
consultation gi bing'eni ok detim 100%. Ineno kata ndalo mane Raila Odinga nigi Mwai Kibaki sirikal manusu mkate. Niwinj ka nusiko ni wach consultation mar otuone kapet mar otime nade gigo eko nyaka bedi onge kama gigi onge bok de wach magi e jowuor ariyo kare sa Kibaki gi Raila ja gibende gin jowuochi ariyo ne gilaro nyaka kapet ne gilaro nyaka meetings consultation yano kopinja okotimra nade so gina niya sama wan leadership nitiere gi challenges and ingeni desire ma ng'ato ka ng'ato nigo magato dede ni godo ma koneno mbunge mathurgi oneno ma mbunge chagore piny nikech ofil ni owinjo beni en mbunge mane kaka timore koneno governor mathurgi samoro nyaka yud ka en challenge moro momiyo the governor maduong' en niya kaka oganda onego wang'eni to ere kaka development kata dongruok madhi mbele gi nyalo terowa golowa e point A katerowa e point B. An agombo mondo wabed ga situation man a very strong democracy. Maka wawuoyo to it doesn't matter kumiwuoke. Gachagua owinjo beni ok wuo kong'iyo Central Kenya. Mane kama nyalo fault gi godo niya the deputy president ma Kenya. I would not like ni every time ka deputy president wuoyo to en wuoyo kuwuoyo mana weche Central. Miya o relegate himself. Koro nyiso ni asamo ka ore oting'ore oketore Central kucho. Mudavadi okawre oketore Western kucho. Oging'i affairs mar jo Masai kocha. Tiende ni koro jo Central kanyalo chako gwe nikech agenda ma en mana mar Central onge ga agenda. Koro gini yudo ni ndindi nyoro dich dhie kuonde mopogore opogore nikech ng'atgi mane giketo deputy president osewuok e national figure mano winjo bede oringo doko timang'o oringo dhie local. Mane ma wanya wacho kaka UDA niya deputy president onego understand ni kata no miye no ngi weche kofi ni ngi ma for the sake of interest mar that place to no nyiso niya no deal gi weche Central Kenya Kenya mar gido kingpin nikech wach kingpin bende naneno ka okelo nyalo bedo problem ne as himself nikech maybe odwa bedo kingpin makacha but the truth en ni Kenya ka bende kidwaro politics mondo negotiate nyaka ibed gi some particular base emomiyo kata wan mondo wadhi wa negotiate sirikal mar President William Ruto maybe ko chako yiere kendo en nyaka wabed gi base emomiyo wabe wamako UDA ni matek watemo lande makawuoni ni Homa Bay UDA mangoso dongne ka Homa Bay mano kaluwore gi kwan mar to nikech kidhi Homa Bay chama man go office maduong' en mana UDA kidhi Homa Bay chama motimo yiero motieko en mana UDA kidhi Homa Bay gimiwacho sani en mana UDA koro ODM ing'eni sani gichako bakore ni kitin coordinator mar ya to dong tich matiyo koro ing'eni tijno be nyaka wach ka ok wach en penje ni ODM gibe timo yiero to be gin go office ODM offices all over the country kata register of political parties or register party ka onge offices in more than 24 counties so ODM sani sechegi chama madongo ma wadang wawachi e dala ka ok en ODM nikech ODM emowuok 205 nyaka sani chama mang'eny oselos kata bang' ODM ka motimre nade molal e mudho kuno maonge ng'ama ong'eyo UDA kor kani gi higa ariyo kata hike mar adek so wabro neno ko gik higni ma ODM osechopo wabro neno kapod entie nikech kata Jubilee ndalo manolosi ne en mana sigalagala gi mbwembwe kama kendo ne lich ni rwako nyaka sede machalre gi techni machalre but kawuono wakia kaka Jubilee no chalo mara en gin Jubilee ariyo achiel mar ng'ani to achiel kata UDA nyalo magi kamo koro wagike mama lala gi ninyiso ni in wadari kanyo be after all gimisekele chama ni ko agweng'u onge apa ni mane omiyo ndiek gi nitiyo matek nikech inyalo dar gi gicha ok nyis malala kende kata gi ninyiso gin kik dho ubed mang'eny ka to jo onge chamani wabro riembo to UDA osekawa UDA osekawa Migori kata Migori miwacho dong adiera ineno ga mane debe chon ninya wacho wachama momopogore eliel kama ni wacho ji winjo sani ndi wadonje liel ti winjruok niya ija ODM wach maru kutieko jo UDA wach mar gionge gimomani kiaga okuo kama cha doserumo koro dong niya wedebe kindwa gidebe kaji amua bedo civilized ok nyis ni koro mano UDA okaw ing'eni kitemo wacho kama ichalo ng'ama soko jo ODM mondo okinyo full dunia ODM ema pod nika itemo soko gi ni mondo gigwere mondo uketh nying gi kaka jogi otimore nade but gima onego tiek gi ni bendo lan Sharon ne kata oganda joluo ma winjowa sani ineno ka
rigiji luoro omanyo uru gini ni I mean winjruok obedi Mount Kenya nyaka wawach dhok achiel eka wayud gima wadwaro to wan to akano ndiek gini biro duogo kwa ng'wono karang'o especially jok manyo osewuok manyo yanyo Raila mang'eny akidha nikech rigiji linga rigiji kanyo yanyo uru akidha point of order onge point of order ka rigiji kanyo yanyo uru akidha sani ogokona omanyo uru mondo okwang ng'wono riure to gin manyo gi yanyo Raila akidha cha gikwang ng'wono tich adi mondo wabe wariure eka wagi marnia nikiwacho some points kaka shida mani piny luo to ni yanyo Raila ng'ama dibi studio ka ma wiye ngima kaka an machak yanyo Raila isewinjo kata in wabedo ga kodwe studio ka idwa na kwan ni onge ng'ama yanyo Raila bwana weu whip emotions mag ji niko wach ni odie monge demokrasi gini kata nyis ma jo piny sani ni ornwa uru message ka ose yanyo Raila gi jo UDA mananza koso kodi ibro ko live kanyo mo mana kanyalo dibero pogruok mar paro nyaka gi withdraw that point mani yanyo Raila because onge ng'ama wiye ler manya bi studio ka to chako yanyo wadgi ka onge gimo timoni iwinjo gima penjo ga odede gini for example gimo sebedo ka timore ODM ging'eyo iwinjo koro ka ng'ato wacho niya an adwa chung bunge oketa golo siling milion 5 ng'ama chielo bo chung bunge tika chiel oketa golo milion 3 modede gino ng'eyo ni osebedo ka timore ere gima rach ka ng'ato complain no mae pesa ne donge mane miluongo ni chal ka ng'ama itera ni dhi uso na puodho iuso na puodho maonge kendo iuso na puodho king'eni puodho midwa uso na ni to kidwa uso na mano waluongo ni conman kaka sama idwa miya otiko to kendo idwa miya otiko ming'eni ok ibi miya then ikawo pesa na ni dhi miya otiko ni finally bok imiya go pesa na bok iduogo na mano donge conman wach ni ma conman uso ticket ochiwo ticket to ok ochiw to ere makosa koro ng'aye conman koro mae modede gini wacho ni yanye ng'ato the truth en ni yang'awa ka wan oganda ok wanya yie gi ni wan gerre mondo wasongi to weu wacho ni ani jomo sebedo ka yanyo Raila onge ng'ama nya wuotho e studio ka yanyo Raila gimo wasebedo ka wawacho an pod wabro wacho ni jakom en jatendwa kik upani uni muere molo wan osekonyo kata moloi I'm very sure ni kejana sitiyo kata gotiko neno to kiwacho wach mania ni unu sebedo ku yanya iwacho makama ka gidhogi kanyo ndiye kisetiyo kata gotiko neno ni chulo sendadi mano miyo ti poko yiera batine miwacho gidhogi ni jakom inise kata tiyo ni setiyo gotiko neno ni miye pesa di eka no miyo tiko nikech mana gima gitemo wacho ka ni kucho nyaka chiw pesa studio ka mondo wachak wache weche mondo wache kelo dongine mikelo gino kiwacho kaka nyaka mi jomoko pesa eka chiwo tiko tichaki wacho gidhogi ni sebet gotiko no ni chiwo pesa die komiyo tiko mna wacho this thing magi sebedo ka gipedal ni ojo ni wan wayanyo Raila there's nothing like that Raila en jatendwa weu keto ni yanye weu rawe mondo jilio land ulandi nyindu en kwa wacho ni ani nomination itimo marache ODM ikia kwa wacho ni imayo ji ODM ikia kwa wacho ni mibadhi ni tibu akia ni kecha anpoko maya wan wadil gi anpoko maya jomose maka ka ema mono wachi mondo hitwa lirre joma poko mani kai mai wani sama no miyo tiko no mai pesa ni idwa na wach manoka wachi ni kichwangi ni yiero mago ma gwenge osebedo ka dhi nyime wangeni yudi usotimo mai pen rumors moko manono ni wan kwa wuoyo to wayanyo Raila see wawacho ma wayawo democratic space makata maja kom dalo manokedo ne demokrasia e piny Kenya gibene giwacho ni Moi nigi makosa makama Moi nigi makosa makama okinya wacho ni gini rach ka okinya explain kako rach en monge mosebedo kwa wacho mago ok gina yanyo mago gini ya golo doke jowa wan walando UDA wa ubelandu mana ODM watimo yiere e UDA unere yieru we ODM wabero offices wa unere offices we ODM ochuno ni nyaka watim kaka utimo wan watime gi ODM style ang'e weche motenre kod yiero mag gwenge to kwanyal tieko gi sani nikech deden mano kelo wach makama ko wacho ni ka jalup jatend piny Kenya kwayo ng'uono ne manene jatend piny Kenya Manu Uhuru Kenyatta kora keno dede jok mage mabene ni dwaro no kwa ng'uono oking'eni mana kaka winjo ondiek wacho jalup jatend piny Kenya kocha rigiji bende no believe mana ni ebe gik manowacho ne gin ma gik maricho manuru timo noko believe no yenyo to sani
koro roho manyien odonjone koro okonia ayie kata gochonga nyiso niya wabe jok mobelieve ni gibe giwacho mana gik maricho mane jakom Raila Amolo Odinga timo bendo nengo ojirudia opara ne ane ka group ka group dwaro mana riwruok mondo giwuo gi dwol achiel to wan to wadwa wuoyo gi dwol achiel karango mae momiyo jo ODM osekwe mos mowacho ni wamiuru jogi their space emomiyo ka ji ni eliel tinyalo wach ni jo UDA wachuru maru bedi jo ODM bo wach margi gibedi to ndiek gini temo misinterpret gino ni en nyao kuom ODM en demokrasia to en iwinjo ka gi misinterpret gino ni nyao ni nyiso ni koro gisekawo Homa Bay tiende ni kowene gi thuolo ni wabeduru gi demokrasia wach mari wa wach maro to en okawo ni mano nyao kuom jo ODM Homa Bay koro margi koro dwaro ni mondo riembgi sate eka mondo ging'e ni Homa Bay pod ok margi anatemo mana appreciate kenda nyiso Odere ni wan ingeni samo wachako lando wach UDA thurwa no wach weche tete kuomwa the thing en ni no wach kaka watero iwa watimore nade to ji bende sani koro rikuro te ineno ka ji riga ilawo jomoko lawo president nyaka Amerika jomoko lawo president nyaka sani and akia no tam gi dhi Korea I don't know what has happened but to kana na ineno moko lawo PS molo nyaka Amerika ilawo gi jomoko lawo walo ku gima duong' en ni aka oganda ka tieko kiyiena nyaka wang'e niya wasebedo ganda moriwore for igni mang'eny to ini riwacho riwruok mar Central Kenya Central Kenya osebedo gi different presidential candidates ang'o momiyo wandang' wariwre mane bwo one person gima timore niya wabedi gi thuolo malach ma ng'ato ka ng'ato nyalo dhi menyo godo jo Central go sani moko bedo ng'ato ka ng'ato biro chung' tibiro yudo ka jogi moko bende gi ng'at mochung'no gin gibiro keto adita gi kuonde tete maka gi fail to kodo fail to giyudo kone wan ok bedo ganda ma wan wariwore ariwa ni kwa fail to wa fail te weuru wang'ne UDA ni wabedi ubedure ODM ni koro gimutim go en mane manyuru kama unyalo donjo go en ani chaneno kowewa kia idhi mie malangane ne kia no the western kia no the coast the main thing en kako ganda lunyaka wangi kako wago chumbwa ma siasa ni wapangre yo makare mwadhi yudo golo thuolo jakom sani dhi AU kendo kitemone matek mondo dhi AU kose dhi AU kocha ko itemone matek itemone nyiso ni eno bedo kare no ikonye kata in mondi biyombi jomoko nyaka campaign ni koro joma campaign nigi konyi kaka William Ruto gi sirikal mar Kenya campaign ne jakom konye mondo dhi we utamoru gigi then the most important thing mogika now en ka wan oganda madwaro adier mondo wachore ka wang'iuru ni to ka wang' ni jakom odhi e tije mar AU ni to wadong' thuolo kaka oganda nikech ng'atwa madwa chung president san to maybe onge nikech aneno ka kocho paranya ema nyalo biro kata Joho to korwa koni wan pod wan gi William Ruto nyiso jaluo madwa chung moikore onge wabed gi thuolo masani mondo waikre maka wagike 2032 to waneno to wanyalo chung president kata wanyalo chunge bwo ng'ato kaka deputy president mondo mi wang'i kaka obro kawo telo to kwa kawo telo gi bakidi sate gi yenyenya sate ni wan siasa mar higa mar 2027 okineka oserumo siasa ma 2027 oserumo William Ruto will be the president for the second term sani wang'iyo siasa ma 2032 going to 2037 koro make gi kanyo nya neno kaune liel moro to mana the same people manyo wacho gik mopogore mondiek wacho sani opposite ke jokanyo wacho kata ni kik wawachi machanyo gumbo to gumbo gini ke jo UDA matimata kik wawach ni gini wasekawo to sani ondieko bete baba ka wacho ni gini gisekawo ka jo UDA dhi uwinjru mondo unyiswa gimoro achiel nikech gumbo ok nyalo nyisowa ni gini pok ukawo to in ibiro wacho nwa ni gini usekawo the same guys ema wacho nwa ni Raila Odinga is not the enemy en niya sirikal ma UDA ma biro bedo enemy of itself ka ok deliver gik moko ne joluo nya winjo ka uwacho gi dhou ka uwacho gi dhou ni kapo ni i-recruit polise wadwa ng'e adi ma bende owuok ne joluo ka i-recruit jopuonj adi ma bende owuok ne joluo e lwetu kaka jo UDA maluo to ka ok kamano ni gik moko kowuok 100 to 77 dhi e pinj joka 80 dhi e pinj to joluo yudo 2 kaeto ubiro keto wiwa ni joluo Prime Minister Raila Odinga obedo Prime Minister higa bit
be nondiknwa list mar polise ma nondike sirikal nitie no ni gin kure makata nyaka tie bondo dala gi onge polis mondikie. Let me tell you, we upenjo jok mane sirikal sani nang'o mondiki wasebede sirikal Raila osebede sirikal gi te osebede mar Uhuru mar William mar ng'ane mar Moi kane mobedo secretary general mar New Kano obede mar Kibaki nusu mkate obedo prime minister higa bich mar William mar Uhuru Kenyatta no obede handshake higa bich gin Uhuru Kenyatta ka kol mana ndugu yangu giwuotho kanyakla gichamo rech Kisumu nyisa niya sechego wando dak ni nyiswa ni polisi adima nondikie thuolo go te kaka koro jo Eliud Owalo gi Raymond Omolo ni sirikal koro kaswa siemwa ujongo ndiko kama e position madang wakao kaka Luo Nyanza ni nikech Raila osebede sirikal to gionge list koro sani bende jogi obede sirikal maonge list kare onge tiende luongo wanwa bie sirikal no nikech ochalre kama wantie gi kama untie chalre onge tiende nikech gimon miyo nengu aluongi koma antie Sharon en ni magi ber man ka kuma intie no ni nono bika to kaka ma intie no gi kama antie ni chalre to karondie gini onge tiende luongo wa mondo wadonje sirikal wadonjo you would rather be outside ngene gini gichalo tibiro inside di manoka inside chal gi outside gichalo mama mane wacho ne Solomon ni ong'ad nyathi chopo nyadiriyo tiende ni would rather gino kethre kik wayud thuolo matin ma wan go nikech gionge jogo nitie ma gin gifil ni ka ok gin e iye to gino rach adwa wacho ni gin ondiek ka ok ondika oko kata ibe ok ondiki iye kanyo abiro mango iye kanyo Minister higa bich pangnwa uru ni polisi adigo manundiko ndalo mane uni higa bich prime minister ubede anshe government higa bich guru Kenyatta pangnwa uru to ni polisi manundika di higa mane une guru ojode ka no bede higa dek minister ojode no bede sirikand ga ne sirikand ne okene sirikand Raila chel no to donge ni pinge ngama ne pingo ojode ngama no miye kanyo in the first ngama no miye ojode in the first place ubiketo wagatala la miko ojode ndiko ojode ma Raila ka do uru puoth wuon ma handshake uru ondiek wacho kanyo to omiyo Mount Kenya obalo mabe rigi jigi no campaign go kako uru abandon jogi otero maendeleo ondiek UDA mirwako tacheni dongo biro mana nikech timbe mane timore Kisumu e handshake nikech marigi ji owuok odhio campaign go Mount Kenya kawacho niya jogi uru noyiero to oweu otero maendeleo te Kisumu emomiyo uyudo UDA ipenjo joma nie sirikal mar William Ruto ni gisendiko jomage ema adwa penji ni list ubedo prime minister higa bich undiko jadi koro dede warita ena sirikal Kenya kwanza wadata ni uto higa undiko jadi to sababu bede handshake undiko jadi to sababu bede nyuka undiko jadi UDA yudore Mount Kenya kakoro giwa kuno uru tero maendeleo te Kisumu to jo Mount Kenya ema nongone yudo UDA ndiko joluo apenjo ni handshake undiko go joluo adi ma unusiku kaso higa ko kare unikaso undiko uru nowe nyaka budget mar skoru so in dan budget no ni kanye ni wacho ndiko we badori let us keep to one agenda the shipyard donge ni kanyo the stadium donge ni gik moko donge ka to Raila ko bedo prime minister yore kata mana ma gwenge u Kindu Bay maluwa Kisumu Kindu Bay yor ni olos karango kadhirongo ka ok Raila Odinga gi gik makamano ang'o momiyo wansa ma wawacho ni gigi gero to giwacho ni mago haki margi utang'o miyo Raila mago to ne ok haki gi nikech samwan wawacho ni wagero gik mopogore sando wagero ndara muok mbita kodonjo sindo madhi nyaka Sori samwa timo mano dede gini wacho ni mago haki mar jopiny koro sando biro kwano ndara mane gigero mago to ne ok haki mar jopiny sata me kata constitution ni neo kata constitution ni neo onge omiyo seche kae mani wacho ni rais ema determine kuma gimoro odede kangino kunyal tieko twaka makama kita kata siro mana sirane koro nikech wang'ini higa mar 2027 pod bor wang'ini dongruoge mopogore mag siasa nyalo nyenjo abro bedo ka kiduka pono no kitu moro mar siasa kendo chako wuok ng'ani ong'eyo ni kata UDA di donj turo ng'ani ong'eyo pero kama na ina koro ng'ato ng'ato ne noche mag dakika bila noko dong ma
2 mano mar okinyi. Weche mag siasa otwere ka, lakini wantiere gi thor weche mamoko mane bedni watwake kapok oromo saa 2:30 mar mondo watiek twak makama. Or ote magi, aneno ka ote bende moko kuom jopiny bende oro, lai magwa 2:600, mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Wakao yo matin, aduogo gi moko kuom ote kanyakla gi thor weche mamoko ma bende pok watwake. Kik dhi mabor. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago, tanyalo dwaro counseling mondo konya, mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kanatemo wacho manyo counseling, to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kikitempoga kamoro achiel gi Sarabjit. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo milere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV.
Nyakorom jonka moro mintiere machiegni kendo e okang' mar 2 dakika na chiel tok saa 2 mar okinyi machiegni kendo adhi nyime gi pimo wach kotende kod chal mar piny Kenya. Nagwelo pachi mar mondo miornwa moko kuom ote, nitiere moko kuom ote ma bende chopo, abiro bedo ka somogi mana mapiyo piyo bang'e odede kanyakla kod Ken Ondiek. Ubiro bedo kuwinja na pachi jopiny mopogore opogore. Kenya kuna moko kuom ote kata mana dek ma bende inyalo yier kanyo. Nitiere Musa kintiere Kisumu, weche ni twak mit kendo liet. Inyis na ja ODM ni owach ne jopiny ka bin adier ni ODM oseus ne joho. Haya. Kopogore gi mano, asom moro kendo. Kanyalo somo Akech Junior iwacho ni yiero mar UDA Homa Bay omaeji. In for mana paro mabendi chiwo. Kennedy biro bedo kanyiso ni kichen coordinator mano ma South Nyanza mag gwenge mago makaluo. Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni gima ng'iyo ni Ken nyaka paka sirikal nikech mane kamu chiemi. Kata kamano owinjo nyiswa adier kendo okwed gik maricho. Sharon Penyinago ni ang'o momiyo seche ma sirikal timo gik moko kata kawo gope to jopiny ok bedga involved. Ichak iwacho kanyo ni to ka weche osedhi marach ma uchumi olwar to koro gidwaro public participation. Mogik owek pando jopiny wang'iyo maber ni odno osechako wuore. Iwacho kanyo jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala donge nyocha osewacho maler. Iwacho ni luo twak kintiere umoja. Wamaka paro no gi kanyo. Odede in machak kodi nitiere achiel kuom jopiny ma bende ochiwo paro kaluwore kod jal ma bende biro bedo ka rwako wuoche mar ogai mar ODM kapo nono yiere mano modhi e piny mano mar ruok mar iyo. ODM nigi structures ge Joho en achiel kuom jolup jatend party mar ODM gin go Paranya. Nyiso ni structure no gin machiegni gi komno ji ariyogo Oparanya gi Joho. Gima biro kelo pogruok kata kama koro pi biro pogore gi mo en ni ei ji ariyogi ng'a mabiro sero delegates mag ODM e yo maber kata okang' mamalo moingo wadgi ema biro yudo mbulu mar kawo komno ka jakom Raila Amolo Odinga wuok. Aparo ni mane kama entie officially nyaka sani. To kapar ni gino ni kata lwet jakom ni onengo be noyiero ng'ato makawo kanyo. Party nigi structures gi constitutions ge to nitiere nyaka register of political parties e Kenya ka ma cheko weche abilago. Nyiso ni chik nyaka bilu to chik wacho ni ka gigik kanyo to delegates biro go ombulu to ng'amo yudo ombulu mang'eny onengo bed ni kawo. Koro ka Joho osero delegates mag chama e yo mamalo moingo Paranya, so be it. To ko Paranya otime e yo mamalo moingo Joho, that is it. Mane kama wantie kaka. Ero kuma na inya Ken bende nitiere moko kuom ote ma bende moko kuom jopiny no penjo kong mondo yiero mag gwenge county mano ma Homa Bay nitiere achiel kuom jopiny ma bende wacho ni okota e yo ma Uyanga. Generally ano kadwa wacho weche mag ODM. Mano mar UDA ok ODM. No, nikech ODM pod nie pach. Nikech okele. Okadwa wacho weche mag ODM nikech ng'ama dhi kawo party miwacho no ibiro ma chiwe kaka iwinjo no nikech kapok iyiero delegates mawuok e grassroots tidwa wacho ni nitie delegates madwa yiero party leader at the national level. Nyisa ni ena shambolic thing kama kawaida. Wach UDA wa PM nitie. Emo miyatemo wacho ni sani UDA osebedo watemo bedo strong e thurwa makoro yudo kilare. Ilare ok en gimi dhi sieme ji. Kendo king'iyo yiero mane watimo koth chwe adieri ang'awa to Sharon to ji oriedo go kura. Iwinjo? Ji oriedo go kura mwagoyo mar polling station mwatieko. Nochiw thuolo mar petition. Joma ne nigi complaints. Complaints gino bedo address kuonde ma nodhi onwo e kura nodhi onwo. Nyocha wago mar ward. Wagoyo maber morumo. Complaints nowuoke nodhi onwo. Makara sama wuoyo kori nyoro chakre nyoro. Tarik 3 king'iyo notice manochiw joma ne nigi complaints te no mithuolo up to nyoro saa 12 odhiambo ne gitero kalure gi yiero marang'o mar constituency. Koro ka nitie ng'ama no bedo ni ne ok ogore maber kaka owinjore already gisetero dwarogo gisetero kwayogo to the election tribunal miluongo ni dispute resolution tribunal mar party madhi ng'iyo ni to malalamishi ni owinjore to luwore gi facts o gi evidence mokel fine inyalo keth yiero manotim kamoro amora to kopo ni ok yudo ka nitie evidence moromo manyalo mi ketho yiero mar constituency nikech en polling station achiel per constituency ne wagoyo kura kuonde 8
nyiso ni kaka nawacho ni piem sama nitie pangruok, ikruok, ywaruok, goruok, gweruok and the rest. To nikeche nyaka yud kama wang' aora luwo. Sama pio muomo, nyaka yud tuomo ni tuom yien ni, but nyaka yud nodo finally odhi yudo ura moluwo. Mane mawacho ni wan kaka joyudi sani watimo yiero wa makare. An gima bro wacho ni jomwa piem go nyalo dwaro mondo ng'eni to ne watime nang'o. Wabro explain negi ka gidwa benchmark kuom chama ma UDA. But the truth is ni watimo yiero makare. Members, delegates ariyo mane wuok e ward ka ward nochokore. Kidhi Ndhiwa ne gin delegates 140 manochokore. Kidhi Karachuonyo delegates 140 nochokore Alaura Chuonyo. Kidhi Kabondo Kasipul delegates 80 nochokore manogo kura. Kidhi Kasipul delegates 100 mawuok e wards 5 noriwore obedo kamoro achiel. Kidhi Homa Bay town delegates 80 mawuok e wards 4 noriwore obedo kamoro achiel mogo kura. Makoro yiero notimo yo makare. Kidhi Suba delegates 80 Suba South manoriwore ogo kura Magunga. Kidhi Mbita Homa Bay Suba North ne wan gi delegates 100 manochokore ku wards 5 manobedo ogo kura. Ka nitiere malalamishi nitiere tribunal kendo ne osemigi thuolo. Wadhi winjo ni kwayo maromo nade manokel to gibedo decided e machalo. Ero kama nainya moko kuom mote mabende nyalo kawo mapiyo piyo kinyalo ketina moko kuom mote naneno ka moko kuom jopiny bende nachiwo paro kaluwore kod wuodhe mabende jatend piny Kenya osebedo katimo. Eric Oburu wacho ni biro chenro kintiere Saika Nairobi. Gima dhiere en wuoth mang'eny. Wacho ni wuoth ng'enya maloyo tich. Anto pok aneno ka piny Kenya dhi maber. Ote machielo mano mar chogo. Wacho ni iwinjo karatego no wacho ni president wa ok dhi mana limbe Rwanda to duogo Rwanda onge gimoro. Wacho ni ok odhi mana limbe Rwanda to duogo monge gimoro. Koro penjo en dhi modhi godo limbe e pinje momeugo konyowa gi ang'o. Aparo ni nitiere moko mote mabende iwacho ni nikech jo Kenya medo sandore moloyo kaka ne Uhuru ne president to kendo kinde mane Uhuru ne president ne wawinjo maber moloyo. Aparo ni chogo temo wacho kanyo ni ngima tek tweta. David Odahi wacho ni government odich mana gi tax to ok kaka ginyalo gero kembe mandiko jo Kenya. Ote machielo mana kanyalo kawo mogik. Aparo na kwa kama mano mogik. Maono be okela kama ne penjo moro nikech wang'e ni mae ne juma mar 2 ma bende ichoke pach jopiny kaluwore gi paro mar chik mano mar omenda mar higa mar 2024. Ang'e ni TV kata mana kambi mar Royal Media odiochieng' makiny wadhi bedo gi gino mong'ere gi dholiech kaka The Big Conversation. Thor wach en wach motenore kod paro mano mar finance bill higa mar 2024 ma japiny pod neno ni imedo tiele mano mar mondo mi ochul osuru to pesa to onge ofuko. Odede hachaka ne kodi kaluwore kod paro mopogore ma bende moko kuom jopiny neno ni limbe ma bende jatend piny Kenya osebedo katimo pok gineno ber. Erokamano Sharon. Ondiek en ng'ama wadwa gima ok onyal nyisi kata gima ok wanyal expect ni mondo obed ka onyisi ni yiero mar UDA ne ok otimore maber. We all expect him to say ni notimore maber. Just the same way wabro expect go jo ODM bendo wach margi kata obedo ni koni gi koni to tungni nyalo betie. Gima miya wacho mano en ni kama obete ni nyo gitieko nyoro choko evidence kata malalamishi kata ywak mantie e yiero no. To ere kaka evidence gi pok ong'iyo to semiye clean bill of health kaka notime maber. Mano ok nyisi anyisa where we are heading. Kech sani onego bed niya evidence nyo watieko choko nyoro. So akia gik manie evidence go manyalo nyiso ni yiero wa notimore maber kata notimore marach. Wabiro wacho nu ka waseng'iyo evidence go. But sani en osetieko moseng'ado bura kaka gino ne ler en weche go. Koro mano to jopiny okawa kamano nikech mane kaka en. Koduoge weche mag limbe mag jatend piny Kenya oko. Gisewacho ni gitimo limbe gi mondo kia omany ne jo Kenya tich otim ang'o bilateral and all that. Sama en limbe machalo kaka manyo piny United States opogore nikech macha en state visit. To nitie limbe mamoko mar not necessary. Inyalo kata oro minister ni mar foreign affairs kata inyalo oro jatend migao mochung' ne gime dhi bedo discuss kanyo gi duondi. Jaduong' Kibaki ne ok wuoth ahinya kama.
but ok nyis ni Kenya ne onge gi bilateral agreements gi pinje mamoko. Ne pod Kenya nigi bilateral agreements gi pinje mamoko, ne pod Kenya timo tich mang'eny gi pinje mopogore opogore. Moko kuom gigi miyo jomoko kuomwa kaka jopiny bedo gi chich maduong' Sharon, nikech sama koro iwuok idhi United States to kanene TV taneno ka Kenya is now declared non-member NATO ally. Yeah? Ere kaka Kenya bedo non-member NATO ally to ok wasenono matut gik manie tiend bedo non-member NATO ally ni en nang'o kuom jopiny ma kawaida. Nikech kiny ka Amerika osechwanyore gi jok mochwanyorego, to jok mochwanyorego gogi nyaka gi allies ge, kan samoro allies ge migoyo moingo kata kaka igoye, nikech gin security gi ni malo moingowa. Omiyo gik makamagi gin gik monego bed ni ok dhi adhiya tikale kamano to wach no rumo kamano wan wasena bedo non-member NATO ally just like that. Gin gik monego bed ni parliament wa jomochung' nwa jo od bura magwa ng'iyo matut niya, ere advantages kata ber ma jo Kenya mwachung' negi ka bro yudo e bedo non-member NATO ally kata bedo ni ok wan. E seche mwasebedo 60 years ma ok wan non-member NATO ally gi, wasekosa ang'o ma koro bedo non-member NATO ally ko kadhi miyowa. Amerika seche moko nyalo thirowa mwadonje gik moko mabiro kelonwa lweny gi joma opogore opogore across the world ka giseloso sigu gi jogo, to wan ibiro ikodwa. Moko kuomwa biro bedo gi tich matek kata yudo visa mar dhi e pinje mamoko mopogore gi Amerika no, nikech koro gin gi beef gi kata gi lwenje gi Amerika moro, to un koro uwuok e countries mobedo classified kaka non-member NATO ally. Ang'o momiyo countries manyocha gin non-member NATO ally magi ka South Africa gini wuok irgi kadhi kuonde mamoko? Magi gik monego bed ni kwadonje to olos gi malong'o ma wabungewa ochiwo pachgi kaka jok ma o represent duondwa, eka wakawo decision kanyakla as a country ni wan to koro wayie bedo gini. To ka ok kamano to wawacho ni wabedru kuma nyo wantie, wanyalo tiyo gi pinje te, we are not anybody's ally. Matineno girimiti mamoko mabende samoro jatend piny Kenya chwe koke, hineno ka gima japinya kumobede kacha, samoro kiak. Kaka mano mar nani? Moko kuom gi jopiny okia, sama imiyo gi kuonde machalo Manda Bay gi bigigere army base gi kata military base gi. What does that mean to japiny ma kawaida? Kiny ka giloso kata nuclear kanyo, nikech kisemiyo gi mano is their base, ok ibibedo ni a base gi no in kende emi regulate, mano is their base. Ka kiny giloso kata nuclear kanyo magigogo pinje moko, pinje go ba margi kodhi kanye, dong kuma gini oaye. So gigi onego bed ni wang'iyo matut kapok sirikal okale mong'ado kok gini ma koro wadonjo koni. So magi gik ma samoro chicho jopiny, to bende wuodhegi ka gidhiye to nyo wabedo gi joma ne gi recruit e weche mag health, e sector mar health. Be wang'e ni gino sechopo ka, nikech at the last minute mana winjo ka president owuoye wachni, ne gidwaro ji 2,500 mane dhi e weche nurses koso clinicians or whatever, the medical field mane dhi e pinje Warabu, to e seche ka ne 500 kende ema nose register. So ok wang'e ni gigi gidhi kanye, nikech weche gi tiwacho mang'eny en ni kawuono president wuok to wacho gik mang'eny kaka waseyudo ma waseyudo, to follow up fuato gigi mondo wang'e niya mano wach ni ochopo kanye, ma be ochopo koso ok ochopo. Mae kama problem nitie. To kanye ma value for money betie, nikech ok en adhi Amerika tiyo gi $200,000 kata 300 to giduogo nwa niya omiwa ndeke 8 tia watimo ang'o, wabed non-member to bang'e 1 month later wich osewil gi wachno, kaka wa follow up be onge, nikech an aja piny a follow up nang'o ka ndeke go biro kata ok obiro. Dong samoro gedo mag apaya dong en achiel kuom girimiti. Onge gima jo West nosegero ne ji, in ing'e gik moko adi ma gisegero ka ming'eyo minya stadium ni mano oger gi jo America, mano oger gi jo British, mano onge. Sharon, jopingo gi ok tieko wach, kimiye thuolo to bro wuoyo, kendo chako wuoyo saa 2 gi dakika 7. Koro erose wuoyo saa 2 nyaka dakika 15. To the only thing mowacho en mana o explain nyaka na NATO ally gima japiny ok winji. Japiny winjo shillings mang'eny maromo 2.8 billion mwadhi yudo sirikand Amerika, mwadhi konyo godo chiemo mipidho godo nyathi manie klas 1 nyaka 3. Mano donge ni neno. Wayudo pesa modhuro midhi timgo gik mopogore opogore e Kenya ka. Na NATO ally go eko kata jopiny okia wuote. Gimo chulo ma polise wadhi
Kenya to samoro gin gi ratiro mar ng'eyo. Luonga ne jopiny nyisi nane tralai go dhi inyo gi gang'o. Wawe udonje gi kisungu madongo to gik ma important ni kony to wayudo mano. To dong magi achiel kuom memorandum ma bende jatend piny nochwe koke ma ja Kenya. Mano be mane highlight maduong'. Aling thi kendo antinde an ga very disciplined. Ok adwana watheko sama ng'ato wuoyo. Iwinjo. Ka watiyo gi pesa ka president of the America, watiyo gi milion 200, giwacho 200, 300. To waduogo gi agreements mamiyowa billion 600 billion Kenya shillings. An wang'iuru the bigger picture. Kaka wach ma yiero ma yudi, awacho ni ne watimo yiero, akwano ni kaka delegates notimo ang'o, nodhi otimo yiero. Ma wacho ni ka nitiere complaints, kine winjgi mondo ng'eni to ne makosa ni kanye tinyalo kore kaka mag wards nyocha wawinjo mwatieko. Makos polling centers nwawinjo mwatieko. Koro nyiso ni onge kama nyalo go 100%. Come to the issue mar limbe mar president. President mar Kenya nitiere bilateral meetings ma president manyaka thi. Kaka maendi makoro Korea ni wuod ma Korea ni neno noor ng'ato. Because Korea king'iyo idwaro heads of state. Yeah. America nodhi nikech wachacha state visit. Kendo nineno ko select nyaka opposition members nikech it was a state visit. No ken mar government visit on its own. No kao the aspect of the state. No ken mar executive kendgi. No kao the state. No kao the different persons ma operate within different sections of the state. No they go to America. Kendo gima giduogo go nitie. Ana adwa kono jothurwa niya. Onge chieng' ma dhako mar ariyo biro pako dhako maduong' ni ber. To onge chieng' ma dhako maduong' be biro pake mathin ni ber. Mon ka gin nyiego, to gina nyiego kanyo, ma kata ng'ato chiedo, kata chielo mamit, to arufu mar tong' no daka winj kadung' mamit ko od nyang'ane. The thing en niya, sama wantiere ni, e region marwa kata na e Kenya ka, Azimio coalition modede gini nitie. Pingore gi Kenya Kwanza coalition ma wantie. Onge chieng' mibiro wacho no dede biro ka wacho. Kata wach mana ni president kata chiw mana kony madhari. Ta no otel mathin otimruok nade chieng' mone wane TV mbunge mar Azimio. Mane tich mar kod mapingo piny Kenya. Keto piny Kenya kesre. Okaw chiemo moter nyando, moter nyaka jo military dong noneno jo navy ka do ter nyando mondo konji. Mbunge chabiro ma en jo navy go nok oneno. En chiemo muter go nok oneno. The thing is nyaka understand ni are playing politics, but generally and overall kaka society nyiwange ni wan gi chike go matayo Kenya. Katiba marwa ochiwo teko kaka wachako kwa wacho. Jopiny bedo represented gi wabunge. Kise bedo gi wabunge aila moko magu ka wadwa masie mag lothka. Ma ok nyal kata somo policy document achiel nikech onge gi teko ma somo nikech gimonde kanyo no kia. Iwinjo wadwa wabunge uka disom ang'eyo wabunge matin manyalo somo mawinjo egeda to dana kwani wabunge uma ok nyal somo ana kwano wabunge mag luo nikech ajaluo to ka jaluo mayuak ni baje ni pinte mag jo UDA no doge wabunge represent jite adipo kuome mbunge na makarachuon o represent as I speak whether an ja UDA kata ja memorandum party to represent a parliament. Nikech once also year say do thuole idonje parliament. You serve interest mar jite kaka President William Ruto serve interest mar every Kenyan. To mana kaka MCA uyiero umiyo thuolo tiyo. MP uyiero umiyo thuolo tiyo kata siemo gi loth kamano. Governor muchuno gojigo umiyo thuolo tiyo. William Ruto bende oyudo thuolo ne tiyo. Ang'o ma uto ma William Ruto ni wuendere malich iwacho kata kaka osuru ng'eny ma William Ruto medo to kidhi Homabay osuru omed kata 100%. Kidhi Migori osuru omed 100%. Giwacho ni President William Ruto siko wuotho. Dong governors wano wuotho kode. Dagitamre wach governors be mno wuotho nikech governors gi magoti yembe ne dhi kuro. Ang'o momiyo wuodh William Ruto mang'eny en to governors biro kotamo. To kendo bedo kwa penjo kata mana governors nikech nano ka governor mara bende Gladys Wanga ne achiel kuom koro ber mane ma bende gikelo ne to kendo party leader gi no ndiko barua mo confirm ni en aware ni wuodho no ne ber ka ndege ni achiel mar milion 200 ni governor odhiye gi to makendo jatendu mazimiyo oyie ni mano wuoth mano oyie. Ang'o momiyo ka William Ruto be nie ndege achiel to koro ndege ni rach
to ni ka gavana uni odhi ogogo picha mudiyo ruba vice president mar America malich migo slay queen omera gigo picha malich to at least gene giduogo gi picha kende to William Ruto to duogo gi 600 billion ere ng'ama koro wuodhe ne koro gin bende ting'en margi mano mar nyiso jopiny ahinya nyaki ka neno kata mana moko kuom jod bura kanyakla kod gavana neno kata mana governors mopogore opogore neno kanyo ma wakeini duto te manitiere kanyo koro wuodhe cha ne ok en mar president kende gin bende gibiro bedo ka ginyiso jopiny wagene e kind thuolo mabiro wabiro bedo kodgi ka penje governors wagi magi to ne giago nikech William Ruto no agi pesa ma nyithind primary standard 1 to 3 William Ruto no biro gi chop 16 William Ruto no biro gi pesa mitimo godo integration of our internet system mitimo godo digitization William nyisa ni kata pesomena mane pesomena mane nitiere deal moro mar weche motendre kod textile ma bende Gladys Wanga bende nochwe koke piny America adongan poko nyisa poko nyisa mar textile kama koro wadhi marat mondiek dhi marat ondiek gini mana mondo jopiny owinji ondiek gini onego bed jok ma focus on development margi mar Homa Bay mana kaka ambe onenga focus e development ma Migori nikech mano dalawa onengo bed na aketo chilo to task to explain pes motiyo gik ma ok donji kata pes ma kata wuodhe ma nyalo bedo chilo dhiye ma ok kony jopiny nikech aja Migori to ka wiye owil gi mano abire national politics to wadhi marach wate so ondiek un bende ok wawach ni ga wanga malaika wanga dhano en gi mistakes ge to sadi ma un bende ubede to put her to task mondo explain nu kaka jo Homa Bay nikech in able to explain gige Ruto moingo kaki explain gige wanga sani Ruto no dhi gi wanga America to inge mana gik ma Ruto ago ma wango ago ekia to wanga to governor ni onengo be ni imbe lor piny ingeyo what is happening gima miyo nyaka address mae Sharon enia odede gino bedo ka wacho kaka William Ruto no ketho pesa di America of course no pesa miwacho no ketho di America riwacho ni wango kelo goru gir ke textile kare kuma gichunge oketh pesa koso pesa konyo wayudo gir text an ngene da winji agreement ma Gladys ondiko da kwano kae ka kone ni awuodh no was important koro gin gisigo ni monaribu pesa o gavana to kel textile e Homa Bay wadhi neno wabro winjo ko kel gir textile unu mana gi defending William Ruto to William Ruto mu defend cannot defend himself ko wach ma to wuok nia gini be kata KQ ne dhi bedo expensive o siepe wa moko onye kama intie ni go mbaka State House to siepe gigi o winja from nowhere to wacho ni wami ndege imagine gimora bila inyiso jopiny ma wigi ti ni nyaka tich sani dak no siepe gego winja no dhi Korea ni nyaka udhra gi ndege mi winji Sharon ni jowagi ok dwarwa makara tich mathin ma defending president mar goredi odwana we koro ka president ochako defend himself wan wabro tia ngo wuodma ok tiji matino kaka mag defending president wacho gik ma president timo udwana we jobless otiko mag chama no ma gima meshak bende temo wacho ni kata udefend gima rach to rach kama rach giwacho kama ber bende ya Sharon jowagi obedo ni ka wan wawacho weche gini rach negi gidwaro wabed gi kech ka giloso sirikal mar county government kucho gituono watenda ka wabiro ka William Ruto kuwayudo tij defending Ruto gi matin ma obwa kony godo jothurwa ni maber rach negi tiende ni gini afadhal gin according to them afadhal okethre lakini ndiek ona soba note Sharon gimonengo wayiere kik wabed ni wa compare richo makoni gi richo makocha ni ka Ruto medo tax ne jopiny to wa justify ni wanga be omedo ka Ruto medo to wanga be omedo gi richo te wadwa ni tax go dog piny that is the only way mwanyalo konyo go jopiny maonge yuto to kopo ni an adwa ka opposition ni adwa defend
tax ma wanga omedo ibidwa defend tax ma Ruto medo to kiny gichak gimedo gite to rucha gimedo gite to jopiny hinyore onego bed ni nitie kamwa ture mimbi ndi yie ni ka to dhi marach to wanga bende odhi marach ka kata chilo odhi marach ka jogi richo te jopiny hinyore kuomgi mae debate monego wabed wacho wach mar kati no wacho wach ni wan be onego waket Gladys to task mondo mi serve jopiny mane momiyo chieng' moro nuneno na play a very strong statement ma wacho niya projects matimore Homa Bay County samo wuoyi 90% gin mitimo gi national government Yes. I can tell you that truth. Emomiyo no wacho ne Gladys Wanga niya kapok igowa gi PR mingi mara kelo ginene infotrack owacho ni en governor ma namba 1 siemnwa gimitimo ok idhi chunge bath paya ma William Ruto gero tiwacho ni paya no ero in migero yeto ng'eni onge pesa county migero go paya kanyo ok idhi Koginga market ichungi go picha ni Homa Bay dhi maber ing'eni 380 something million migero go Koginga market en mar national government ok mar county government ok idhi e beachfront ma Homa Bay migero ok idhi affordable housing iting'ni ni wacho ni titire kure to ito mari to onge osiptal manodhi ochako gero muko oweyo kacha political goodwill goodwill kuongi tim mari mar goodwill obi oyudi mari onge to ma goodwill emichunge PR no tupu nothing is going on that is what we are saying Sharon okonego bed ni wa conclude ni PR tupu gini wabro conclude ni PR kawaseyudo facts about them kendo mae kama onego bed ni ute fwambo kaka marwa okonywa onego bed ni wabedo gi our own big conversation mar Luo Nyanza e Ramogi radio TV gi kuonde mondo waket governors gi e kona achiel waket majority leaders mag county assemblies e kona achiel gi senators wang'e ane to ng'ato ka ng'ato setimo tich ne marom nade facts ni kanye nikech ka wawacho kama to ndiek bro siko wacho ni gige wanga PR ta aba bro siko wacho ni gige Ruto mowacho go PR to koro wabro sika wadondore to fact ko biro ining'e nade ni ok ang'eyo ndiek kama ng'ongo ni anyalo kia gimoro nade wacho ni niya Koginga market igero Homa Bay gi national government ndara wuoksidi igero sani gi national government nderni me chunyo Homa Bay town migo lam sani ka magigeyo gi national government maka oger gi county government gimine pi migero Kindu Bay town igero gi national government pi migero Yugis masani kori keyo mwalo national anyami nyaka budget gi nyaka chieng' mane tendo bede awarded ang'e jaka bechgi kidhie gik mitimo mar iluongo ni affordable housing moserumo mochiegni rumo makongeni kachacha igero gi national government luonge Gladys gi joge gibe gisieme megi nikech gibe gin gi budget mar county government iwinjo kik wati gi goodwill ni nitiere relationship between national government gi county government bas mane muling'e to budget mumiu tu chama ok utigo maber osuru ema gimedo to mok Homa Bay kende kata mna kwago kata mna Durbin wangi kata mna gwenge magwa ang'wena gigore piny properly wangi kata mna kaka governors magwa jod bura magwa osebedo katiyo aparo ni era tilnik bedni keto gi kanyakla mano mar mondo mi wane kelwa kod ka kodede chieng' moro bi wayal wach ma Migori biye gi gige Migori ma county government timo kare koro to dongo dwani wangi weche ma county swa kel minister wa mar county ma Homa Bay osiemnie ni yawa ibro ka gin kalongolongo moko ma gige million 2 achiel to pesa urudhe that is the truth gina gi kathindo moko maonge nikech kata kedhie gimoro gero Homa Bay kacha chawadwa gima very funny wawach ni ineno pap moro ger kanyo ni Governors Park ni ne en collaboration between KCB gi county government kata sama wuori nye podo lore akenyo yawe last week anyocho wagoy koko no lore ni wira KCB no sechulo contractor to county government odagi chulo patgi contractor no loro gate mane dhano ok dhi kiwacho mano to ni wariambo ondiek gigi ok wanyal tieko ka an gima wacho niya wakwayo gi muolo Ramogi olosnwa the big conversation mar Nyanza mwang'iyo go Siaya nyaka Migori ok wanyal wacho ni nitie section of the community magin malaike ni gin gionge mistake governors matiyo kata sani nyalo bedo gi mistakes to gik momiyo ok gibed accountable en ni waketo lwenj UDA versus ODM in Nyanza obedo malo koro jo ODM te feel the pressure to back their governor kata support their governor makato dhi marach jo UDA bende have pressure to look at everything wrong
kata ng'iyo everything motim as a wrong thing. Onego wabed gi conversation mamiyo wabedo sober to wang'iyo niya ka to koro wawacho development ka governor ni kata governor ni ok osedhi maber ripode bila mawuok e office of the auditor general onego bed ni bilago wabedo piny to majority leader kata mar those assemblies ang'wen wachonwa ni bende ne giketo budget marom kamano mondo obed mag adwa penji niya wabedo honest jokama en dobed siasa mar UDA gi ODM ka jotich ma Homa Bay County Government ng'ato nyalo chamo mshahara dek dichiel ng'ato chula nyanyisi ochul ng'ato mshahara dek dichiel jomoko ko yudo mshahara mano ko wacho dibed siasa ma UDA gi ODM ka contractors ma pesa gi nie pending below Homa Bay County ji chulo poko chul contractors godedi dobed siasa mar ODM dobed siasa mar ODM gi UDA ka sama wuoyo kodi ni contracts michiwo Homa Bay ichulo jo Nairobi ma pesa onge ma flow Homa Bay ji nene gi kech nikech ikaw pesa ikaw tenda imiyo jo Nairobi to kochul pesa to pesa flow Nairobi pesa flow koro kela ne minister ka ineno gik miwacho go ondiek can only be proven wayudo offices charged kopo ni office of the auditor general omiyo wa ripode moko we can rely on that to kinyal rely on watch night studio ka ni Migori dhi marach magi matimore ni samoro wat na they check salaries mag jok matiyo Homa Bay County Government they have a problem with payment mag salaries gin drastic and unpredictable no to kata na report mar auditor general no golo maler niya ni county assembly ma Homa Bay there's a lot of pesa molale ne okosomo gika yeah so koro niya Homa Bay kendo wabidwaro Homa Bay motelne maber to wabidwaro Homa Bay miwuondo wagi Nairobi ku ni infotrak ogolo ng'at ma number 1 from the back mane kaka wambe wabiro dwaro Kenya maler ma ok William Ruto wuondwa every day to ubiro defend koro gini chalre wabeda mos ote kasto waloro twak makama ntiere ote moko madaro mar mondo miasom kinyalo ketna otego mana mapiyo piyo asom mondo alor twak mar mondo miagonyuka wuogi Fredo Suru wacho Ramogi TV mos na jotelo studio penj na jotelo ka nitiere kaka inyalo lok chik ker oyier jalupne bang' kura nyingi ni Fredo Suru aya ote machielo Richo Wenga wacho ni Morning Sharon siasa mar piny Kenya kao kore e ikruok ni yiero mar higa mar 2027 dipo ka Luo Nyanza ruore gi jo Rift Valley kod Western wacho ni kam higa mar 2027 wacho ni Eastern bende gi jo Mount Kenya koro wacho ni riwruok mag siasa mopogore nyalo bedo motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 aparo ni wawe gi kanyo kaluwore gi ote haka wach ni mugi kodede hacha kodi hebwo dakika chia erokamano nyikwa Ramogi gini en girwa wate tabu manyalo yudore en kao wabedo accountable e counties ok wabibedo gi dongruok bila mwadwaro kata dongruok mane nie pach jok manoloso chike manokelo devolution kata loch mar gwenge onengo wachak account gi piny kwa biro malo wang'e ni MCAs wa ose account marom nade offices magintie wang'e ni governors wa o account marom nade senators magwa kata wabunge kawa biro malo to mano nyis ni kawa neno gik maricho malo to wabi wacho nikech koro piny pok olosore wadwa ni Kenya olosore te to Kenya biro mana bedo Kenya molosore te ka gwenge go te are accountable to resources more kuno kae to wabiro resources mamalo erokamano ahinya ondik an gima nyalo wacho ni piny mar Kenya ni e thuolo go iko kendo ngas maber mar dongore e thuolo ma wantiere ni emomiyo ineno ka sani the president ne temo mondo improve gimiluongo ni tax base choro kelo suru mopogore proposal ka okrach en mana ni katiba marwa e article number par wacho ni public participation en achiel kuom gigo eko ma principles ma govern leadership marwa sani jopiny gi thuolo mondo gichiw pachi kaluwore gi finance bill manyocho kel agombo ni mondo ane jowa mang'eny kodhi chiwo pachgi niya ma owinjo duok kaka seneno ka jomoko osewacho osuru mar mtoka owinjo duok piny tiende ni owinjo duoge piny ok nogole en necessary but idwoke piny the main thing mabawacha mare orago wadwa kae en ni county governments magwa wan kako ganda wan gi county governments ang'wen
governors wagi namba chiel nyaka gimiwa duty, nyaka gibedi gi duty mar nyisowa ni to ere kaka pesa wa itiyogo. Ok obibedo gi duty mar interrelationship between national government gi county government. Bas projects ma county government onge to mag national government emilando basi wuondruok ni tich tire. Makoro kwase opinyo wacho wagi nyaka agombo kendo kwa ini governors wagi to gi jok mo represent gi mondo bika kaka koro abira represent UDA ka kela ne jangat mo represent ja ODM kata government moro mondo explain nwa basa nyise gik miwinja wacho gi contractors wa ma mabe hinyore go yole kanyo jotich ma mabe ichulo kilengo problem then you ndiko jomoki goli tich tindiko jok moko ma very bad koro nyiso ni nyaka wawinjre kaka wanyalo konyo warito winjo very important ng'eny nyaka koro wane report ok wach ni magi e adiera makende kena guni ro mana inya kumbire to akameshak iro kama na inya an bende kura gonyo mar mondo mi udhi uger Kenya donge kaka wanya koro ngajwanga dakika ni 36 tok sario marokinyi gikanyi ben makilo we giko mar chal mar piny Kenya twak moja bedo godo chieng' tich ariyo juma ka juma oritur masani chenro podi e lach mabiro en chenro mar orako nyinga Sharon Nga. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro te noero sort out dispute kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigandgi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kich ber ne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.